jogi ber kod ngimani. Otimo kili kanyo kod Ministry mar Health kanyakla kod telo mar UNICEF kokale nyakalondo mar Ramogi FM kar chuny Jaluo. Wiki kwile kaka nawacho ni ka adhi bedo kod welo Brian Midiwo kanyakla kod Omondi Koyo wuod Mumbo. Wabro go kod gimbaka ka kokalo kuom chenro mar Ramogi Baraza kinyi makawuono. One live e Facebook, one live e YouTube, kete mana ka. Ni kijana ukose kazi tabu yote takupata. Ukizaliwa wewe ni kijana ukose kazi tabu yote takupata. Oh, Tali Marina baby umeniacha ati sina kazi. Ae Tali Marina baby umeniacha ati sina kazi. Ukizaliwa wewe ni kijana ukose kazi tabu yote takupata. Ukizaliwa wewe ni kijana ukose kazi tabu yote takupata. Ukienda kuona mtu wa kwenu ukitoka wanaanza masengenyo. Ukienda kuona mtu wa kwenu ukitoka wanaanza masengenyo. Kazi gani anataka kupeleka ndege ama kupeleka gari? Huyu kijana kazi gani anataka kupeleka ndege? Aneno ka wenda usechopo ka nyakwara Mogajwang kendo en kinde mowinjore mar go kod gimbaka sari okalo kod dakika 7 kende mar okinyi masani. Ka ok ketho kinde yemura ka thuolo mar wako wenda okinyi makawuono an kanyo kod Brian Midiwo Woodgame. Brian oyawore. Beranya Victor. Nyasaye oriti maber. Nyasaye orita. Ndalo mang'eny. Antie makare adoko Nyasaye erokamano. Erokamano ahinya. Omondi Koyo. Yes, Vioje. Oyawore wuod Mumbo. Oyawore ahinya. Kasipul. Manyien. Piny madhako. Kendo man gi kwe. Piny madhako. Piny momew. Erokamano. To mana ando Omondi Koyo. Omondi Koyo kende. Kamano. Nying mar Kristo ni onge go? Ntiere nyinge moko ma samoro imi kar nyuol. To mane ndi nying ma miyo ibedo dhano makare nikech ni nying ma jodala no gwedho. Koro Omondi Koyo no mane nying ma gweng no gwedho. To mane nying ma nomiya Luoland. Mane gi sidhago. Koro ma kizungu gi magi to samoro mana mag manyo tich oko ka. Erokamano ahinya. Brian mokwongo agombo ni wang'eni to Brian Midiwo en ng'a to wuok kanye to oseringo nade paw siasa gi weche mag kijende? Erokamano ahinya Victor. Brian Midiwo ni en wuod ng'ato ni Jakoyo Gineli. To Brian Midiwo Otada the late? Yes, to Brian Midiwo ni en kijana modak Lang'ata ka. To yiero mokadho ni ne Brian ni notemo thuthni Lang'ata ka matin. Lakini kinde chane pok ochiek kaka sani ochiek ni. Koro gisani to ne podi numu. Ne poda numu matin. Koro gisani to Brian ni ochiek. To Brian ni gi mbi mar bedo mjumbe Lang'ata yiero mwachomoni. Kamano Victor. Erokamano ahinya. Kana winjo wach ni kokalo kuom kaka wajatimo ga weche wa Ramogi FM gi Ramogi TV gi Royal Media ka nitiere aput moro ma in go miluongo ni YFK. Yes. YFK ni anang'o? YFK ni luongo ni Youth for Kenya. Manie Secretary General mar Youth for Kenya. Youth for Kenya en aput manochuogi ma wuoyo e duondo jende. Nikech vijana te ok nyal wuoyo at the same time. Nyaka gibed ni ati nitiere jok manyalo wuoyo on their behalf. Yes, Victor. Utimo ang'o? En mana wuoyo weche mag siasa koso weche mag dongruok mar ojende kanyakla? No, YFK bende ok wuoyo weche mag siasa. Siasa en ng'ato kaka en, kaka an awuon. Lakini saman kacha ok ni ati wacho weche mag siasa. En wacho gik manyalo dongo vijana. To en wacho gik manyalo miyo vijana ng'eyo weche mag leadership kata weche mag telo. Kata mana siasa ni bena na gik ma ojende dwaro nikech kuonge mesa ng'ama wacho wach ni be onge. Lakini Victor ing'eyo ka waketo weche mag ni ati keto jende, ni keto wach siasa kelo siasa weche mag riwruok. Koro bro bedo no ken riwruok.
bro bedo ni en siasa to pogruok bro chako bede. Nikech koro bro bedo ni ukabila, ing'eyo ni siasa dhi gi ukabila sana sana siasa wa Kenya. Yes. Koro nyaka sama jintie riwruok nyaka waket siasa thenge. To waketo wiwa kamoro achiel kako jende. Erokamano modong' ahinya. Ilieko kanyo ni chunyi gombo bedo mjumbe ma Lang'ata ma bende orit kod Ojana Wadu. Ok di chunya gombo bedo Victor. Adhi bedo. Yes, adhi bedo. Ikoni siasa ka onge namba 2, en ga mana namba 1 ka. En ga mana namba 1. Confidence maru ni yawa. To Ismail Ismail kawuono onge goka, an gi ng'ato iluongo ni Omondi Koyo. Kamano. Be ma wan goka. Yes. Ismail nyocha wabedo godo yo mokalo. Nyingu be chalre jo kama. Akeni machema en wadu. Mano to be mana ja Kenya wadu. Ja Kenya wadu. Erokamano nya. Brian, ang'eni usebedo kineno gik matimore Kenya ka kapok wabiro e chuny wach ma kawuono ni. Be paro ni ojende ong'e gima gidwaro adier e tend piny? Victor, ojende ong'eyo gima gidwaro. E gini neno sani thoth ojende be go ni one term. Ojende go ni one term nikech ging'eyo gima gidwaro. To kata an kalure kod an one term ni konyo Kenya nade? Is it an agenda? One term ni kumochope Victor. Onyalo lokro bed two term. Mana ka ng'at motelo ni piny sani o consider be vijana. Nikech vijana ema thoth gi nigi vijana ema nigi kura mang'eny. Kalure kod kata ining'eyo. Yes. To vijana okosebedo ka bedo considered. E gini neno gibe gidonjre wach mar one term. Yes, Victor. Donge Jacob Fikirini PS mar Youth Affairs en kijana wadu. Kwani Victor kwa doke adier. Minister mar Pi Eric Mugaa. En ng'ama tin podi. E sigana mokwongo mar Kenya en mobedo waziri matin e mogik. Victor, ing'eyo ni ng'at achiel ok nyal mi ng'at achiel ni umogo wang' ji. Kuom waziri tetete mantie Kenya, wan gi waziri mang'eny, waziri buora, to wan gi PS bende buora. Tang'o momiyo achiel emi ka wawacho ni 1/10. Dine bed ni o consider vijana, dino at least omi vijana beach positions mag waziri. What defines a youth? Mopogore kod age? Youth and age no. Kende? Youth and age. To youth and youth, Victor. To ka nyalo duoki chien matin. Ing'eyo kata ker manyo wuok, Migosi Uhuru Kenyatta. Neno ka Omondi Awori, ng'at mane jahigni 90, bomiyo telo. To sechego yudo ni nitiere vijana motieko skul, ma jonyuol gi ong'ang'ana mondo sombo puonjo. To vijana gi eki ok nyal yudo thuolo mar telo nikech telo ichiwe ng'eruok. To chiu ki consider vijana. Yes, Victor. Koro rem mar regime mar William Ruto ni miyo thuolo kaka vijende momiyo sani koro uke kod tende kaka jomatindo. To kata kowe mano kende Victor. Gima timre gi telo ni, yes, onego miye thuolo wane ko nyalo lokre. To koko lokre, to mana one term. Yeah. Assessment mar tend ng'ato, onego tim kuom thuolo mar monade kama? Okonego ka higni 2. Higni 2 okonego rum Victor. Nikech wanya wacho ni higa mokwongo, opango tich, opango waziri, opango cabinet, yani opango piny. Higa mar 2 ochako deliver. To ka higa mar 2 rumo kapok wachako neno olemo. Mok nigo siasa ni ati dhewi gari kiluro piny kiwacho ni koni ni wakelo ma. Victor, higni 2 oromo ng'eni ati ng'ani loso piny kose ng'ani ok los piny. Ng'ani tie telo gi ukabila kose ng'ani ok tel gi ukabila. Omondi Koyo, wuod Kasipul, weche pek ka kabisa. Piny Kenya ka chal ka gima weche mag kijende gi ema osebedo ka en chuny wach magi wacho ni wang' nigi kawo piny. Ben gima nenore koso podi? Mokwongo VOJ, we akaw thuolo ni mondo ariwra kod oganda marwa, ma oganda joluo. Kuom riwruok kodi e lit kod kuyo mano makwa e tho mar nyathiwa matin Albert Ojwang'. Da kwayo oganda luo ni malit to nosetimore, to koro wabedo gi orruok. To maduong' moloyo, kang' wasedhi kacha nwadhi ko wuodwa malich
mineno ka dhano nowuok ne oko ka piny ywak wadwa bedru mana gi kwe to kang'o mi tur fuong ni mondo ibi wache matin e liend Albert to wach weche man gi wisdom. Gima nyaka ing'e ni dalano sani endi, dalano nigi lit to dalano nigi kuyo. Onge kit pesa kata onge kit mwandu manyalo romo gi ngima mar Albert. Nyaka gima jo oganda wang'e ni sama wagi owuok kanyo kaka ineno wang'eny kanyono, gima Albert family bro dong godo en mana wach maler mar Nyasaye. Omiyo VOJ yie na mondo ajew anyuola mar Albert gi muma maler. Mano Zaburi 147 mano kare adek mawacho ni bende Nyasaye oduogo chuny joma geno gi oserumo kendo othiedho adhondegi. To mana e Zaburi kanyo bende king'iyo kare 42 47 34 kare 18 to wacho ni Ruoth Nyasaye chiegni gi joma chunje gi onyosore kendo waro joma chunygi osea chuth. Mar Nyasaye ket chuny Albert Ojwang kamokwe to oganda wa mondo bed joma hore. Kija siasa kik idhi ti gi liend Albert mondo ini wach weche gi mag siasa. Ok en liend Albert emidhi nyiso wa ndara migero. Ok en liend Albert midhi wa simonwa wang' sirikal. Sirikal wasebedo godo e tudruok mar broad based government. Nitie kamono bene wache weche mag siasa. Dala nendo dwaro mana horruok, dala dwaro mana wach mar lemo mondo kiny anyuola nendo yud kaka ginyalo chango. Erokamano. Dongo weche mag human rights bende gin weche ma josiasa nyalo address e platform kawuono ni. Ok oyienwa ni kama ng'ato nigi e lit koka in bende ting'e weche gi mag siasa. Ng'ama dwaro la platform mar siasa olos right. Kin gi platform mari mar siasa kaka no mondi koyo ka ng'awuok e studio ka tadhi ywago Albert. Ok adhi wacho weche mag Kasipul e liend mar Albert. King'e ni gero ne ji ndara Homa Bay kata gero ne ji ndara kamora mora kata nitiere chenro ma in godo, los platform mari mondo idhi wacho weche mag siasa. Jodala chande dwaro mana ng'ama nyalo jiwogi. King'ama ja siasa man gi wisdom onego bed ni ng'eyo ni lit ma jodala no ni godo onge kit pesa kata gimoro amora manyalo golo lit ma gin go. Omiyo kidhi kanyo dhi ni dhi hoyogi, dhi ni dhi jiwogi. Kik idhi ni dhi kanyendo ni nigi joma korgi dongo ni mondo idhi kel godo tulo kata idhi kel godo koko mar nyiso mbi mari eliel. Mano endi nyaka aduki mane chine wach mar tho mar Albert ni wach malit ahinya. Nyaneno kanyo ka wuon gi ne kwayo kijende mane ko Albert ni wewa uru water ringre mondo dhi olamne to ne ogiwinje ma ochwe wang' nyaka ofise moko e police station. Wacho mokanye VOJ pinje duto temo sebedo kokethre modonjo gi miluongo ni civil unrest. Civil unrest chande jokoluoro chik mar piny. Jokoluoro chik mar piny. Ng'ato sirikal owuon. Ng'ato bedo sirikande ki en chakore ga mana kamano. Ing'e ni kata kobedo ni wan gi mirima mokadho. An owuon kane Albert onindo nadhi nyaka Mawego police station ma penjo gi ni to nobet nade. To mano nokonyiso ni kana idhi kanyo to koro ni kaw chik e lweti. Wang'o police station ang'e ni jopiny ne nigi mirima mokadho to ng'e ni sama umedo kamano umedo mana nyuola margi bende mirima nikech ok onego bed ni sama koro wantiere gi wach mapek momako oganda luo kama. Victor king'iyo kaka yawuoyi matiso gi mine gi jodongo nowuok oko mondo rwak Albert. Mache chande ywak mane waneno mana ndalo mane Jaramogi Oginga Odinga notho. Onge ng'ano bedo mobilized. Dhano nowuok oko kalure gi lit mane gin go. Omiyo onego bed ni gini endi en warning ne sirikal. Onego bed ni gini osebedo ni en ranyisi ne sirikal. Ni nyaka gimany koro kaka giwuoyo gi jende matindo to kantiere gima nyaka sirikal must stop forthwith. Ten gimoro ni indhi andhia ng'ato ka gweno kati dhi timo ne tim malich aina mane gitimo ne Albert. Kanyo endo to ok wanyal dok e chien to kono beni en wach jowa sani endi owe landonwa ni wan broad based. Onge broad based moyieni ni mondo ikaw ngima mar jaluo. Victor ini ng'eyo kata ngima mar Kenya mora mora. Ini ng'eyo ni e kit oganda luo gima dhano geno ga malich moloyo en ga kar ng'ato. Kar ng'ato en ga niya ni kisepong' iromo kar wuoyini tigombo ni mondo imake bad nyar ng'ato mondo kiny ibilose kari mondo ibed gi gimiluongo ni perpetuation of generation. Kari kik lal. An wuonwa ni luongo ni Oyo, kwarwa ni luongo no Obuon, an wuod Mumbo. Gima miyo kar Obuon bet
nikech oyo ma wuode nonyuolo wuoyi miluongo no Omondi ma en an. Omondi be sani Nyasaye nosegwedho lwete, bende an gi jaoda, an gi nyithinda go bende kiny ako ni mondo bed kar ng'ato. Omiyo lit mantiere e dala Meshak Ojwang' en lit ma ok dipim, nikech naduogo afwenyo ni kare nok en wuoyi achiel, kare ne en mana nyathi achiel. Koro iduogo ipenjo to kare koro nyako mathis mane Albert Koko kendo cha kine de chal nade. Omiyo ka wan jotelo mabeyo ka ng'wadhi kacha, gima nyaka wang'e to jogi wanyalo hoyo gi nang'o, to kar Albert inyal tim nang'o mondo at least jaode manodong gi nyathi mathis cha bende kiny kar ochung'. Kamano. Erokamano ahinya. En ang'o ma explain wach mar yudhruok wati gi dholuono ma waneno ka joma tindo sani koro yudhore gin e sirikal. Nyotimore higa achiel kane wadhialo joma ne owito ngima giga mokalo chien, to ochalo ka gima en gima dho wagunda luongo ni a consistent pattern. Yudhruok meno sani koro wayude kuom ojende ni ok en gima ber. Arwora go jende e wach moro ni ka gimoro rach to nyaka gikwer. Ojende onego kwer nade? Ojende masani koro gin e duond, anyalo wacho ni koro gin e duond bura makwedo sirikal. To en mana ni kwedo magikwedo godo excesses kata gigo ma sirikal timo yo marach, gidhi e tok wach kata gidhi magikadhi. Onego bed ni ratiro margi mar kwero gigo ma sirikal timo marach bende nitiere gi tong' mare. Iwacho ni itime within the confines of the legally established laws. Gik ma pend chik ochiwo ka pend chik ochiwo ni oyie ni ng'anyo, kata ka pend chik ochiwo ni oyie ni mondo i petition kata ni public office, to nitiere kaka itime to ndika michope. To yudhruok ni bro miyo wachandruok moro chieng' moro, nikech sani ni king'iyo ka dibed ni sirikal nyalo kawo thuolo mare makende mondo chak manyo ni to maji cha nochak moke nang'o, ibro yudo ka gini endi odhi dong' nojende wa moko kato koro kiny ojana ni be koro ketho ngimane, nikech kata ka koro kiny dwa ni dhi manyo tich kamoro to iwacho ni in wasemanyo lweti ma wayudo ni ndalo moko kane nitiere chandruok mawego to nidhi wang'o police station maiso ni koro iketho kari. To kata sani ni endi pod inyal mana yawnegi inya yawnegi case jogo mano wang'o police station, nikech onge chik mayieni ni mondo iketh gir ng'ato kata iketh gir sirikal nikech iyo wang'. Koro ojende wa nyaka ng'e to wabe nyaka wabed gi horuok. Ang'eyo ni wan gi lit mang'eny kaka imakowa, tihinyowa, tideyowa ka gweno, mano lit no nyaka bedi. Mar ariyo, wang'eyo ni sirikal ni ok osetiyo kodwa maber. Awinjo kipenjo wadwa ni chien kacha chande ni to tich maber mar sirikal ipimo nang'o? Tich maber mar sirikal ok ipim gi ndalo ma sirikal osebete loch. Tich maber mar sirikal matiyo ipimo gi manifesto mane yande gisingo jo Kenya. Sani endi onego bed ni Migosi William Ruto ma en ker mar piny Kenya ng'iyo ni kane pok noyiere nitiere manifesto mane jo Kenya mano uso ne jo Kenya. Onego bed ni mane nde skoshit mane ne kono bed ni sani koro duokore gi jo opposition weche moko kiane wang tam kiane two tam. En sani ndi koro keto na agenda mare en duokruok gi jo one tam gi jo two tam. Agenda mare gimonego bed no PM godo sani, ibed governor, ibed ni mjumbe, ibed ni MCA. Gimonego bed ni PM godo ok en opponents madwa chung kodi 2027. Gimonego bed ni mjumbe PM go sani kata president PM godo sani en manifesto mare. Onego bed no ng'iyo number 1 na nyiso ni abro miyo mine mokonyore pampas asechiwogi, yes. Nono bed ni aloso industry makamaga asechiwe, yes. To progress mar barabara na wacho ni 10,000 kilometers of road asetimo kilometer di. Mane gimonego bed ni ker PM godo. Scorecard mare nyako miwa. Scorecard mare. Scorecard ndego miwa karang'o? Bang' higa achiel koso donjo ofis, higni 2, higni 3 koso tok higa 5. Scorecard okono bed ni ker miyi. Ing'e ni ka sirikal tiyo to japiny bro neno ni tiyo. Sani ndiko los ndara madhi e dala ukachicha. Ok ibi dwaro ker mondo bi ogoni oporo piny kachicha niya okawo toro fuong' mondo wach niya ni VOJ dong' nono ka ndara mawuok Homa Bay nyaka Rangwe aseloso. In emitiyo gi ndara ni bro neno ni kare ker okete tim gino mane yando singo. Omiyo wabro medo bedo gi chandruok gojende wa ka kwadok chien mondo wang'e ni to ratiro marwa mar timo gino mondo bed ni watimo kisheria ogik kanye. To mano bro keto wa chandruok moko ne bed ni wachako ayudore. Erokamano ahinya. Kamano. Brian, be kijende ong'e gima gidwaro? Victor, vijende ong'eyo gima gidwaro. To kalure kod gima ng'eyo nikech an kaka Secretary General mar YFK. Vijende ong'eyo gima gidwaro. Gidwaro ang'o? Challenge ma gin godo. Gikia channel monego gilu mondo giyud gima gidwaro. Nikech thothne vijende osebedo kitiyogo gi josiasa. Gibedo mobilize, ji dhi wito kiti, ji dhi wang'o ndara, ji dhi timo ang'o.
to sama gitimo mano gibro medo mana hinyre, ok gibiyudo gima gidwaro. Koro gina wacho chien ka wach mar one term gidhi gadhia mbele nyaka ker bendo ng'e ni nitie vijana. To sama gidhi go mbele ging'e kako nego giwach wachni. To kik giwach wachni ni gidhi wang'o police station, kik giwach wachni ni gidhi kunyo ndara kata gidhi wang'o ndara. Adwa chandi kanyo podi. En nang'o ma kijende dwaro gadier? Gidwaro ni gine ma gibed president, gibed CSS, ta piny, koso gidwaro tije, koso gidwaro ang'o? Victor, vijende dwaro tije. Tije kende ma gidwaro? Vijende dwaro tije, vijende onge tije, vijende nindo kech. Okay. Vijende riembo pikipiki mondo eka giyud gima gichamo. Makosa ni en mar ng'a? Makosa ni en mar jotelo ma wan godo. Okay. Nikech jotelo ma wan godo... Magi jotend siasa, nikech jokanisa be jotelo. No, wawacho jotend siasa ma jopiny yiero mondo odhi o represent jopiny. Jotelo ma jopiny yiero gi ok gi consider create tije ni vijana. Yes. Koro sama ok gi create tije cha, iyudo ka vijana chako donje timbe maricho mag goji ngeta. Nikech bende bet ni okang' ne miyi. To gimana kwayo kata yiero mwachomo ni vijende ong'e jotelo ma giyiero manyalo konyo gi kelo mogo e mesa. Ok ni jotelo ma koseyier to koro chako wuotho kucha luoro piny ka gipako jotelo wetegi kata ka gipako sirikal to koni jopiny ma kawaida mogo nigi kura to gikia kaka survive. Nyaka bunge mara 11 nyaka mara 12 nyaka masani mara 13 ni chak betie. Waseno ka joma tindo oseyier e bunge lejiko kacha. Bege setimo tich mar representation kata legislation kata oversight mowinjore gi dwaro mag kijende. Thothgi yena tigi ranyisi. Kuom jotelo atigi ranyisi e yiero manyokalo. Jago nitie kanyo. Sani wan gi Babu Owino gi joma moko matindo tindo mabende nie lejiko masani. Koro gima timre Victor. Yes. We atigi ranyisi e yiero manyokadho ni. Nikech ma gima sani wan god e lwetwa ok wanyal chako dok chien kinde mane jagwa girintie. Iwacho ni history is the yardstick of the future. No, but we watch masani. Ka neno yiero manyo adhie ni Victor. Ntiere vijande manomi thuolo. Kaka mbunge mara Lang'ata nikech adak within Lang'ata. Yes. Iyudo ka jotelo ma vijana kose mi thuolo to gibedo gi tama. Koro tama ma gin gocha gidwa mana ni ging'igi kata mondo gitim gik moko ma dhano medo ng'iyo go nying gi to ni gi consider a ground ka. E gini neno ka moko vijana moko nokuongo ringo piyo piyo ka gidhi manyo, nawinjo ka giwacho ni gidhi manyo maendeleo. To maendeleo mimanye e State House be onge. Ng'ato kose yierno bedo mbunge kuom ranyisi. Maendeleo ogore ni mane parliament kacha. Ineno. Egin kineno ng'ato kaka Ndindi Nyoro osebedo kikete ni en jatelo matiyo maber. Kineno ng'ato kaka Babu Owino osebed kiwache ni en jatelo matiyo maber. Tok no tiyo maber kaka Babu Owino ni ati oyiere gi chama motelo kata mar UDA. Eno yiere mana gi chama mapingo government mar ODM ni. Koro tama ni jomoko ka wuok ni dhine manyo maendeleo. Maendeleo mara ang'o mimanyo kok ich gimedo keto nyingu mondo ni nyinga ong'ere ni Brian. Koro gimana kwayo jotelo sama jopiny omiyowa thuolo mar mondo mi watel kwa ng'eyo ni jopiny dwaro magima. Sama waloso manifesto, walos manifesto kwa maanisha wach mwawacho mar manifesto. Okay. Kik wawach gik moko mar wuondo jopiny. Ni wadwaro wachal jok mawito ni gweno oduma, gweno bi ka gweno se biro ni muonyo, tima kung'ut gweno. Kamano Victor. Ero kamano ahinya. Pok ayudo chuny wach moro kani bende kijende be ong'e gima gidwaro adier. Victor, vijende ong'eyo gima gidwaro. Vijende dwaro nomigi thuolo mar telo. Vijende dwaro nomigi thuolo mar tije. Vijende dwaro ni duondgi owinji. Gik moko adege ma vijende dwaro. Omigi gi ng'a? Ineno Victor, kawacho ni vijende dwaro nomigi thuolo mar telo. Amaanisha ni vijende dwaro ni ati saman kaka Brian, an kijana. Brian Saniero, an koro Saniero adhi anigni 29 Victor.
to an gi family mara already. Koro kata kan kijana tadwaro thuolo mar telo kaka sani adwa bedo mbunge Lang'ata. Kik maya kata kik chama nyanyasa wacho ni atia Brian Oweko Mondi. Koro gik moko bila mano chama mane ODM. Anta anja chama, anja ODM, onge chama moro ma nyalo dhia. Bichito mwachi ni mani kito ODM niki ngama tini wani ni Ritmoni. No, kamano, no, we keto wache dhoga Victor. We keto wache dhoga. Gima temo wacho, atemo chiwo ranyisi. Ni vijana iyudo ni ati kata e political parties gi. Okmiwa thuolo. Okmiwa thuolo. Ang'o mono uchako party maru? Victor no kanyala. Nikech ing'eyo nitiere dholuo moro mawacho ni samoro kendo ka thuolo roch kamoro. Ka nosega kai chieng' moro tino koroch kamoro. Remo nyaka kai. Victor kaduoko kanyo. Weg chama nigi weggi. Egin chama ntiga gi party leader. To kuom chama iyudo ka ntiere jolwedo mawerega ni gine jok ma dictate party. Gine jok mong'eyo wachiwo certificate. Koro jibilagi. Emiyudo ga kasa moro ketho nying chama to mayo vijana kande thuolo nikech vijana ibro yudo ka pogi loso pesa. Minyalo chiw kucha kimiyo gi certificate. To jodongo gin jomose loso pesa. Maka dwaro certificate inyise kata ni kel pesa makama. Kijana jaduong' kelo, vijana totamo kelo. Koro mano ka gir bilano timre, already kijana ose mathuolo mare mar telo. Yes, Victor. Ungi namba ang'eni IBC kabro chako apa ni court case tendari kaboro juma manyien. Ka joko sichabo muma an gi geno jo yudhe bro ndekore. Omondi koyo be kijende ki onge gima gidwaro adier. VOJ mokwongo yena mondo bal rai paro kod Omera kowacho ni ojende gima chando gi en tama gi chlach. Aneno ka en ng'amo jana. Manyiso ni karebe tama gi chlach ema chande. No, awawacho kuom manyocho yier mano kuongo ringo. Mar ariyo. Manyocho yier mano dhie. Yes. Onge ojana kata ng'ama tin monyalo wacho ni nigi tama kata ich lach. Nikech ngine kata king'iyo counties magwa mag Luo Nyanza onge ng'ama kijana mosetelo ni. To king'iyo e wach mag sirikal mar kor gwenge. Kanitiere jogo ma oseano no ng'enyne ma pok oneno ber mar sirikal mar kor gwenge en Luo Nyanza. Koro ok wanyal discourage ojende wane ni nikech ng'ato ne nigi ambition mari. Nikech wacho ne politics to en interest mari. Ka ng'ato luwo interest mari to mano koro kunyiso niya ni koro wabed gi miluongo ni blanket condemnation ni koro wakondemne ojende ni samoro nyalo bedo gi lach kata maybe ni samoro gin gi paro maber matelo ne ji. Ipenjo ni to bo ojende onge gima gidwaro. Yes. Kendo maler kabisa. Ojana masani wiye ler. Anan kaka jagoro maduong' mar National Liberal Party. Nitiere gima wan godo miluongo ni youth wing. To an asebedo kadhiga kata maandamano mag ojende gi teko nago kodgi mbaka. Ka walalore ni to kare. Chandruok kwa e Kenya ka sani maduong' en ang'o. Number 1, gima ojana masani endi dwaro en ni sirikal matiyo okete tim gigo mane gisingo. Mano number 1. Mar ariyo, gidwaro niya gibede gi ngima moro man gi ndhadhu. Ngima man gi ndhadhu nyiso nang'o ni kadi bed ni nitiere pok moro mantiere e sirikal. Kaka sani endi wantiere gi projects mang'eny mondo bed ni sirikal timo under youth ministry. Awinjo kitemo lieko karka ni jagoro mongirore e youth ministry miluongo ni Fikrini Jacobs Musiepla. Wuoyi matis mane wan godo e college. Sani endi en ojana matin to wantie nyaka go jana matin ma en minister. Iluongo ni Eric Muga kini Muga. Eric Muga. Onego bed niya ojende gi bende bedo incorporated e gik ma sirikal timo. Koro gibe gidwani gibed gi ngima man gi dhadho. Gidwani mondo kaka Omera ne wacho mondo nafas mag tije ka mondo losnegi. To kendo maduong' moloyo ojende gi wacho niya kisekawo osuru kuomwa kata kisechoko osuru mar piny Kenya we yaka mwanduwa kaka usebedo kuyako mwanduwa kaito we uruwe kodwa gi agoko chest thumping magi gik malit ne ojende gi niya ni promise gi niya wabro loso nu tije go onge. Osuru bende choko ikelo gimiluongo ni punitive tax policies. Yani pend chike mikelo mag choko usuru gin pend chike moko mamedo mana diyogi, medo mana keto ngima bedo matek tweta. Koro ojende gi ywak niya winje duondwa
kare wasekwero niya kata wan wabalo nikech katiba mar piny Kenya omiyo teko japiny ni kidwa los chik moro amora to ndiki midendo ni public participation. Public participation chande ok en gimoro machalo mar maua mar arus. Onego bedni sama watimo public participation to ka jopiny osewacho niya pend chik mukelo mar tax ni gini rach gini dhi hinyowa, onego bedni weye. Tiyudo ka jo sirikal mano yier kotelni gi ker gi wajumbe wacho niya tax policies ubro kadho gi uwero kata okwero. Koro gima machano jana niya Kenya masani kata Kenya makiny jomotele sani dibro weyonwa piny Kenya kiny wadhi telone. To gidhi weyonwa piny Kenya ka chalo nade? Gidhi weyo piny Kenya masani nikech ng'enye, giweyo piny Kenya masani tije onge, giweyo piny Kenya matuoche ng'enye, giweyo piny Kenya machandruok kod insecurity odhure. Koro gidwaro niya ka ijatelo mano yier, ibedi ni MCA, ibedi ni MP, ibedi ni governor, wek wuoyo kod gigi e tok chiel, winj ywakgi giwach niya wan be kamae kaka de wagombo ni mondo uloswa. Mar ariyo, kose mi pesa in governor, umi 10 billion this financial year. Ojende gidwaro niya kigine ka in tiji ni in governor ni bin gi convoy machalo mar president ni iluwi gi piki tiluwi gi ndega tiluwi gi geche madhi mana 30 ni in governor gi siren ni wiu mar siren mar kor gweng ok kon japiny dwa neno niya pesa no wuok e national government kaka in governor tich mane mitimo gi pesa gini. To gidwa ni ka gipenji to ni indhiye ni dhi deka gweno. Ogidwa ni ka gipenji tiluongo polis ni mondo gogi gi bonde ndara. Ogidwa ni ka gipenji to ni imanyo ni gi ojende moko ni pingo gavana ni dhi goyi. Mano gimo ojende gi ok dwar. To maduong' moloyo ojende gi ohero kwe. An asebede ng'anyo Victor. Sasa ma wadhi ga ng'anyo ng'ama chako kelo ga chandruok maduong' sani ga polis. Nikech wan ka wasechiwo notice polis ni madino ndara. Polis ema kelo chandruok mokwongo. Wan sasa mwadhi ga ndara wan wating'o ga mana bendera, wan wating'o ga mana pi to mana gi smartphone ka wa record ne jo Kenya gigo matimore. Ng'ama dino ga ndara gi nikech nyocha winjo argument moro ni waklia ndara to jomoko ka watemo clear ndara to chako bawa gi kite. Mano wambe koro nyako bol tiagas wakonyre go. Ing'eni dino ndara chakore ga nang'o. Wan wawuotho peacefully, wan waonge wach gi ng'ato. Wan wa protest kaka sani ni koro ne waparo nyithindwa nyiwa gi awuowa mane otho higa mokadho e finance bill ma 25th June ja. Kane wawuotho mane waonge wach moro amora tipo ka police obayo tiagas. Mae makoro chako kelo kendo koro gimiluongo ni running battles mokoro dhano chako penjo koro ibawa gi tiagas nang'o. Nikech wane wadhi adhiya mos gimane wadhi mana moko kacha anen mana mosuma kane wawero wende geko mag liberation ka wawacho niya waparo nyithiwa manotho kata mane rembgi nochwere ndara kane wamanyo mondo chieng' moro wabed gi Kenya maber. Iwinjo. Koro gigi kite chandruok ni nikech sirikal neno ka gima ojende gin jok ma gin gode lweny. Ojende onge lweny gi sirikal ema keto lweny gi ojende. Gino miyo wawacho niya ker mar piny Kenya katiba identifies him as the symbol of national unity. Onego bedni ene magini ne chako rekode mondo oluongo jende ge mondo go kodgi mbaka. Owe chung lokacha kowacho niya ni ung'eni unu wauni, ung'eni unu kiani unu wakora, kiani udhu utimang'o. Mago gik makoro kono bedi wuok e dho ker sani. To kata jotendwa ma luo Nyanza onego bedni wakawo jukumu mar wuoyo gi nyithindwa mondo wanyisi ni kata ka piny tek machal nade to onego bed niya this is how we should walk kata kamae kaka onego bedni wa address issues mago. Erokamano. Bran en yo mane? Nikech thothne winjo ka uwacho ni uonge gi jotendu, un leaderless, un tribeless, un less mang'eny go. Wacho kanyo ni jatend piny onego oyud platform mar engaging jogi gi jotelo mamoko bende. Onego time yo machalo nade? Nikech ma ok Kenya mwadwaro. Victor kaka nene kaka Brian. Gimokuongo aduogo mana chien tawacho ni jotelo mane wan go. Aketo blame mang'eny kuomgi. Nikech Victor jotelo ma wan go ema miyo medo vijende ichwang'. Victor mokuongo kata ka wanyalo wacho vijane mainyre ojende minego ojende mimako makato kotimo makosa to kata kotimo makosa ojende imako tidhi nege police station. Koro gik moko bilagi emanda gomb ni ati jotelo ma wan godo okonyo chungo jende masama gir bilani otimre. Jotelo chung, jotelo suspend kata parliament giwacho ni bunge okwadhi kata bunge obedo suspended kawuono waywago
kijana monegi. Ok ni gik moko dhi adhia mbele kaka kawaida, ni gikawo dakika moko 10 kata 20 ni giwuoyo gi debate to gik moko dhi mbele. Sama vijende bro neno ka jotelo magin godo bende timo gir bilani, ni konyo gi ywak, konyo gi condemn gi maricho. Vijende bro duogo kuom jotelo nikech gibro neno ni jotelo gi karawan godo teke moingo gi mar mondo mi gimiwa gi mwadwaro gi sani. Kendo gimachielo, anda meda jiwo vijende, gimeda wuoyo. Nikech onge ga sani onge gimoro ni jatelo ni kijana en jatelo makiny. Kiny no echopo to kiny no en sani. Onge kiny moro, kiny no en sani. Koro sani vijana nyaka wawuog oko, wafuol. To sama wafuolo no, be wafuolo to kwa neno kok ging'iwa, to nyaka wagwel gi mondo gineni wafuolo. Koro weche mang'eny to pod bro timre, ng'anyo bro mana betie, nyaka chieng' miwinjo duond vijende. Nikech ok wanyal wuondre ni wadwa moro jotelo, kata ni wadwa moro ker, to vijende to hinyre. Ok form a political party, a good movement maduong' ahinya mar kijende mokelo kijende from all corners of the republic. Victor, mano en gima nyalre. Udier kada mana ng'ato achiel kende. Nikech kaka Kenya obedo gi political history mar Kenya, to ng'ato nyalo bedo tempted to think otherwise, ni samoro pod okuromo mar telo ne Kenya. No, Victor, loso political party mano gima nyalre. To gi sani mano ke gima vijana dwaro. Vijana dwaro ni kaka wantie sani, watem ng'ang'ana wane ka jogi, nyalo riwo wariure kamoro achiel to gitimwa kaka wadwaro. Koro wacho wach political party gi sani. Kaka katiba dwaro. Katiba en duond jopiny, Victor. Koro ka wacho ni kaka wadwaro, kaka katiba dwaro. To katiba ni, aduoko erokamano ni Prime Minister Raila Amolo Odinga, Jakom, kuom kedo matek mondo wayud katiba. Though gima timre gi katiba ni, pod nitie kuonde ma katiba ni ok mul. Katiba nitie, katiba wacho ni onego tim kama, to ok luw kaka katiba dwaro. Gini neno polise nego ji, polis maki to dhi negi. Onge kuma katiba wacho ni polis omaki to dhi onegi. Onego polis maki ka in gi makosa titeri e court. To court yali. Koyudi gi ka in minyalo goi fine, igoi fine. Ka in mitwei titwei. Onge kuma moket ni nege ng'ato. Kasto kendo gima timre ka Victor. Jotelo ma wan godo, gimeda sudo machiegni gi jopiny. Jotelo weneno ni jopiny joma richo. Ni kose yiergi to gidhi gilal. Samose yier governor. Governor we manyo contractor mowuok oko. Ni governor oyier governor, siya governor dhiomo contractor kowuok Murang'a kata kowuok oko. Mano example, kosi wacho ni kaka timore. No, awacho for example. Okay. Ngeni ma bende na House of Records. Onge shida, Victor. Wacho ni kuom ranyisi, kuom example. Koro kuom ranyisi. Nikech magi to gik matimre. Contractors igolo kumachielo ni biro tiyo kumachielo. Contractor nego beni ati within counties. Kuom ranyisi county madala en county ma Siaya. Siaya ka onego beni wagolo mana contractor within Siaya nikech gintie. Ka jo onge contractors man gi capacity matimo project moro ma sirikal. Ang'o mono sirikal yudo contractor kowuok oko nikech Kenya ka katiba wacho ni en mar jite. Victor, tiji bende wacho kanyo ni local reserved 70%, oko 30%, kata mana in employment. Koro Victor, gimana nyalo koni, watem tiyo gi gima wan go. To sama wacho ni watem tiyo gi gima wan go cha, mana temo wacho ni sama contractors wan godo ka contractors gi dhi miyo vijende wa bende yudo tich. To sama contractor wuok kucha, nyako be obie gi joge moko, kata ka in 30%, ibro yudo ko biro gi joge moko moingo 30% nikech obro wacho ni jogi nigi experience. To sama gini timre ni wan gi contractors tuma within our area, bro create tije ni vijana, to vijana bende bro yudo ni ati tich bedo mayot gi bedo considered. Gimoro kendo mar ariyo, mar loso ni vijana tich. Wabunge magwa onego bedie ni giloso gi coordinate gi governors, gi MCAs. To gimoro kaka mar kazi mtani mane former president Uhuru okelo cha, kazi mtani. Ilosi ikele gimoro bilano. Makata ka ni gin jok maywe osuptande ma wan gode kor gwenge. Tiloso ni ati obedo register
ma kochakre wuok tich nyaka tich ariyo joma kama report iwecho kochakre tich ariyo tich adek nyaka tich ang'wen kama yani ji rotate i create tich onge chieng' moro ni ati ji bro we biro Nairobi ni manyo tich kata ji wuok dhi kamoro dhi manyo tich kok wanyal timo gik moko bila gi. To gigi timre ka jotelo magwa tiyo kamoro achiel mok bare dhok. Koro jotelo magwa bende moseyier giti kamoro achiel gine kaka inyalos ni vijende tije. To kuom ranyisi an kose miya telo yiero mwadhieni abro nyisogi kaka onego wati nikech an abro tiyo kaka ng'at monyuol gi jatelo, ng'at mong'eyo duond vijende gi ma vijende dwaro to ng'at ma bende ose interact gi jopiny mong'eyo kaka vijende dwaro. Koro ulamna mana Nyasaye an kayudo telo madhi manyo lang'ata ni abro nyisogi kaka onego pang tich vi. Ok samoro jomoko nyalo wacho ni ibedo jahawi nyuli e dala ruoth kia chandruok mar kijende mamoko ma samoro konyuol e dala ruoth. Victor mano gima timre. Kaka kuom ranyisi Uhuru Kenyatta ok nyal go mbaka mar wuotho gi tielo nono maonge wuoche. Ng'ama nyalo believe? Ing'eyo ni onge ng'ama inyuolo ka nigi wuoche tiende kata ng'ama inyuolo ka nigi lawe tiende. No, achiwo ranyisi. Ni paro jabedo ni ng'ama nyuol e dala mar ruoth ok ong'eyo chandruok ma jomoko moko nyuol e dala ruoth nigo. Victor mano ng'at mok interact gi ji. Anaparo ni ati kata kineno area kata Nairobi ka ibro neno ka thothne awuotho ibro neno ka interact gi ji. To sama interact gi ji miya somo paro mag ji tang'eyo gik mang'eny ma dhano dwaro kata ma vijana dwaro. Tegi ni neno ka nochopo bo miya nyaka position na thuolo mar Secretary General mar YFK. To podi kowe mano aneno ka podi dhi miya nyaka telo mar bedo mbunge lang'ata ka to kowe mano pod aneno kidhi miya telo moro kendo mambele mos nikech interact gi ji tang'eyo gima ji dwaro. Victor erokamano ahinya. Koyo Omondi Koyo Wood Mumbo paro Wood Kasipul kamano Mumbo bende mano bede chuny wach. Erokamano ahinya. Konyango na bala kamano. Erokamano ahinya. Ang'o mamono joma tindo gi mondo omi gichokore giti gi namba mag gin gogi masani koro gidhiro godo sirikal nyaka kona gilos kata mana duond buchgi ma siasa nikech oseyango ne duond buche mag siasa ma wan go mosebedo gogi nyaka nobed gi katiba ni chal ka gima ok osemiyo gi thuolo ahinya mar wuok kendo lwenyo lemo mag telo. Nikech koko masani koro gore ni iwacho nitie ongoke moko mag josiasa manie ng'egi ma kama ting'o chungre mani ni mae candidate mar Gen Z womunyoro koloso ni ma dobeden. What is the alternative? En adieri ni kura mwadhi mar higa mar 2027 jogo madhi ng'ado ni to ng'ano mabedo ker mar piny Kenya en jomatindo. Gineno ka sani kata sirikal oluor wach mineno koro sani dondore IEBC ni inyalo paro chien kacha chande ni an Omondi Koyo kaachiel kod chama mara mar National Liberal Party wane jok manokungo go poro kane waywak ni jogi nomayowa kane gigolowa mondo kik wabed IEBC selection panel nikech ne ging'eyo ni wan ne wadhi yiero IEBC commissioners mane dhi bedo accountable and answerable to the people of Kenya. Mane gima ne ogidwar omineno kane kes waneno noyware ma finally an kaachiel kod chama marwa ne duogo wacho ni nikech jo Kenya dwaro IEBC ne wadwa golo kes e court mane wawaini mondo los duol mar IEBC. Victor, nonro mar census ma 2019 ma do yen nogo loko no wacho ni population mar piny Kenya ojende erokamano population mar piny Kenya ojende ema udhuro ka gin gi atamalo 75 manyiso niya ojende koamua ni sani endi loch mar piny Kenya gidwaro ni mondo gikaw bete lweti kana mana yiero jana wadi ma mondo bed ker mar piny Kenya to mano nyalo timore. To ipenjo ni to dagi los duond bura dagombo ni mondo aler ni kana ler jo piny ni pend chike ma idendo ni Political Parties Act kaachiel gi the Constitution of Kenya kade 30 ok oyie ni mondo los duond bura kaluwore gachiel gi rangi mari
kalure gi kit chwech mari, Dini mari. kalure gi din mari, kalure gi age mari, ni maendi chama mar joma tindo. Dok miwacho. Kata dhok miwacho ni ma chama mar jaluo. Ni maendi chama mar joma rotenge, ma chama mar joma nyodunde, ma chama joma roboche. Pend chik ok oyieno ojende mondo los chama ainano. Maduong' moloyo ojende gi te gi ama na thuchewa, ojende gi te ibro yudo ka gintiere gi political affiliations in all these political parties in one way or the other. Yes. To gima mono ojende gi endi donje political parties mosebedo registered gi en niya gin gisik gidwaro ga gimoro mayot ni mondo giting bada kata mondo dhi kony. Gima nyaka ging'e, loch mar piny Kenya onge ng'ama miyo ga ng'ato. Kata bed mana mar MC, kata bed mana mar chief, be nyaka ibede gi mobilization skills magi. Loch mora mora ine manyaki wuog oko mondo idhi gotine. Kibeta niya ni idwa mana ywak odayo pile pile, intiji complain niya ni chama nigi wegi, chama manigi wegi no donji bed ja chama mondi. Fight from within. Fight within. Kisegorie within kanyendo manyiso ni ka in gi ndadho ipati no eka ibe sauti mari biro luor. Ojana manyalo wacho niya ni ide maya imayi mana nikech nang'o, nikech jogo pok owinjo nguvu mari kata teku mari kata pek ma in godo. Kibedo gi pek ma mari ei chama no to chuno niya nyaka koro kaka jopiny dwaro cha, nikech yiero en dwaro ma jopiny. Mar ariyo, ng'amo jano kono bende wacho niya ni omawa e duond bura gini koro konyal bedo jotelo. Pend chik mar Kenya noduogo ng'iyo ng'or gi duto te. Masama ni timo amendments noduogo wach niya kare kadi bed ni onge duond bura mineno ka iromori godo, onge ideology mar political party mineno kolombi, kare uyiene mondo idhi chung kaka chung kenda. Dhurwa kuja unyoke giloni achung kenda gima kizungu lendo ni independent. Podo uyiene mondo chung kendi nikech duond bura ok dhigo ni kura. Wan ng'eni marwa ni endi ok en kaka ma South Africa cha. Marwa ni endi en ni japiny madhi dumbo ni ombulu. Manyiso niya podo uyieni dhi lombri alomba gi japiny, digo mbaka gi japiny mondo japiny odhi odung ni ombulu kaka independent. Kadi bed ni ok idwa duond bura mora mondo iriwri kodi. Koro ok ginyal register duond bura ni ma duond bura mar ojende, mano pend chik ok oyienegi. To gimage wanyalo timo sani koro kaka ojende. Mopogore gi weche mag wacho one term, two term, no term, half term, weche mang'eny mag term gi. Wamedo mana ketho thuolo. De wamedo sundo sirikal mondo kes midi winj juma manyien mantiere doho mar IBC ni mondo ket IBC in place. Victor ining'eyo kadi bed ni ok wadhi bedo gi IBC in the next 6 months, inyalo paro kane bang' yiero kata tulo manotimre higa mar 2007 ne nitiere commission manolos mani dendo ni Kriegler Commission. The Kriegler Commission report no recommend niya duol mar IBC onego bedi bedo in place at least 2 years, higni 2 kapok wadhi yiero. Ing'eni IBC kar ka anantiere gimoro miluongo ni Political Parties Liaison Committee. Wasikwa lalore gi duol mar IBC saka wang'iyo ikruok ma gin godo mayanga kata maber mar yiero. IBC kar ka nitiere gi weche mang'eny sana magiloso ga saa mar yiero. Gima dhi timore ni kadi bed ni ok wanyal bedo gi IBC e sama owinjore, tanyalo nyisi maonge kiawa ni yiero mar 2027 ojende ok bi yudo gima gidwaro, to Kenya ok dhi yudo loch maber ma gidwaro. Nang'o? Nikech mokwongo ojende mang'eny idhi lornegi oko nikech thuolo mar register gi kaka jogo ombulu ok dhi yudore. Mar ariyo, sirikal neno ka sik ywak en kit sirikal te. Waonge pesa. Ka ngidhi loso duol mar IBC idhi ndusne mana IBC pesa moro matin, tinyiso gini mane ndo chagodo uru gimiluongo ni manyuru gige procurement, kanu chakuru timo godoma bang'e ichaki nyiso gini ya rituru supplementary budget. Sama giritu supplementary budget cha samang pesa cha chopo ochopo ko leo ma you cannot even okinya tiyo kode. Sama omi pesa ko leo Victor kada insani ka mi 10 billion ta iseni ya 10 billion yadwa ni mutitigo chakre ka sani nyakang zapa gari odhiambo inya tiyo kode. Ok ditigo. To manendo mage kujanja masa moro serikal tiyo ga godo ka giseneno ka ojenda odiyo gi kamarach. Kata chien kacha kane wadhi ga yiero ne nitie gimiluongo ni voter registration suppression. To voter registration suppression ni en nitime mana kuonde mag opposition strongholds. Ino kaka tujo mag Nyanza kocha. Ndalo mane kwa winjire ke serikal ni doka ni udwadhinde jokorwa kocha to kits moko maricho moko masik hang mara kioro lwenda ne ni e chemistry manoko chajore ema nitero turwa mondo sama ng'ato odhi ni mondo dhi register kaka voter to riede line muda mang'eny sana chunye owacho ni yawa kodhi go na cham oko yawa doga ni oko oringo dok kata ok otimang'o ok register ok ondikre kaka yago ombulu. Koro sani endi chandruok ma wan godo monego bende ojende ne kawo
maino mar gito kete mopogore koro gi ng'anyo mar go mag one time gi ok dhi konyo wang'iuru mbele kacha ni to e one time ni idhi golo one time ni nango one time katiba wacho ni golo mana through ballot paper one time ni golo mana through ombulu idhi luto mbuchi kiwacho ni an ok adwar VOJ mane kinyalo golo one time to ka wadwa mana go one time e ndara kar ka kato rema mamedo chwer to pod ok wadhi konyore wasunduru sirikal mondo los IBC e sama winjore kose los IBC sama winjore mondo koro wawuoguru oko kako jende to wadwa kauru ombulu to banka ombulu mano pok watiko tich wacha kwa timur golo miluongo ni mobilization mago jende nyaka minewa nyaka dewa nyaka kwerewa mondo wadwa lutru ombulu ne telo maber VOJ anto VOJ apogore kode paro kamoro kanyo nikech wach mar mokwongo an ka bed ni chunya kata nyalo gombo ni chieng' moro achiel kata ka en machiegni sirikal oket ni ati as long as ni in registered ni in gi ID to ibed ni ati qualify go kura nikech registration mar ni register jago kura ni mage kuonde mimedo digo vijana koro kanyalre chieng' moro achiel kata wabunge parliament kacha paro moro mane ng'ato noselieke bunge ka iga mokalo gino paro no nasewache VOJ nitie kinde mana wache kane wantiere e romo moro mar YFK nawache mokwongo ni gimoro last year dwe mara 9 kanyo kane nawacho ni ati kaber ji obed ni ati kisekawo kitambulisho tibe ni qualify go kura to mano ka gima kanyalre kata kuom mar ni okwal kura bro dok chien to duond vijande bro winjre kabisa 100% sago kura koro wache moko kaka maga IBC gi magi tena by time nikech bendo kwang'eyo kata ka samoro sirikal kae bentie kaka gidili dali wach ni gidili isha mondo IBC kikchopi mondo gine kaka ginyalo dhi mbele nikech Victor mokanyal wuondi jite ok mor gitelo masani to jite ok mor gitelo masani kalure kod kakidio jende kakidio jomadongo kod kakidio mine nyaka jok mong'ol people with disability idio gi through medo taxes to taxes gi be okwane kuma dhiye taxes gi waneno mana ka state house ema bedo renovated every year ni ati kia 800 million kia ang'oni renovate state house koro gik bila gi medo wang'o e jopiny Victor VOJ jatend piny bendo bed kong'eyo ni ati gik madhi mbele ka jopiny ok mor go giwe keto pesa ni gi renovate state house kila iga ka iga to jinindo kech koro gini en gima nyaka ging'i nyaka ging'i kabisa to dhano giket ni ati jigo kura as long as ni registered in gi ID India Kenya ichopo igni 18 obed ni inyalo go kura automatically erokamano yes wabro kawo ywe matin jo matindo wamedo lego wachni iparo nade nyakoro mgajwang wanyalo konyo nade wach makoro osieko jo matindo wachni mae sawa ndalo mane wan e skul ngiso ni une jotelo makiny to kinyno chal ka gima jo matindo seritarita to kinyno ok chopie kata kamano giwacho ni kama si sasa ni sasa mane wach magi wacho na okinyi makono nyakoro mgajwang en saa 3 kodongi dakika achiel kende. Royco mchuzi mix, oruko dania, mandhari, tangausi kod madini mamoko. Magi duto nitie kamoro achiel ei Royco. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Mana kamano nyakoro mbogi daer mar ng'isi ni sani measles kod rubella en tuo ma sani koro osiekonde. Tinende e dwe mar 5 higa mar 2016 national campaign ne mane geto nyithindo ma gichopo dweche 9 nyaka higni 14 kalure kod chanje mane miyogi parni ma bro miyogi bedo koda teke manyalo miyogi thuolo mar garo gi chien tuo mar measles ni nyakoro mgajwang. Tuo ni endi en tuo makoch ma kite rach mokalo kendo kelo thoe mag jowo matindo. Neni nyathini oyudo dos mokwongo koja dweche 9 dos mar ariyo kapok ochopo e kinde makoro dhi skul nyakoro mgajwang. Parni chenro ni endi mar chiwo chanjo itimo nono kendo chanjo gi ber ne ngimani. Wiki kwil ni mabro miyogi teko makende mar garo gi chien yudo tuo mar measles. Otimo kele kod migawo mar thieth kaachiel kod UNICEF. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaure nyakoro mgajwang kendo machiegni
Ojende ariyo manonegi kinde ng'anyo mar tipo mayande ne obagi e pacho ka ndalo manok mokalo chien biro iko odiochieng' ma kawuono. Ojendego machiel kuom giluongo ni Peter Mwangi manorodhi gi gimoro madik ma ochowito ngimane ibiro kowe kar yweyo mare mogik odiochieng' ma kawuono dalagi manie e gweng' ma Baghdad, Kieni, kaunti ma Nyeri. Sana kujua ni nini ilimuua, sababu hakukuwa mgonjwa. Alitoka hapa akaenda shule. Tujue hiyo mambo ya kusema ati alipigwa na rungu, ni nani alimpiga? Juu inasemekana alipigwa mara 3 kichwa. Na juu pale kwenye Naivas kuna CCTV cameras. Tunaomba jue ni nani hao walikuwa na hizo rungu ambazo walimpiga nazo. Kamago jonyuol mage mabende koro wacho ni gidwaro ratiro kotenore kod tho mar wuodgi ma wachore nogo gi rungu e kinde ng'anyo ma kamano. Gi thuolno bende ojana machielo miluongo ni Joseph Ndiang'ui mane ochielo gi lisasi gi apisa mag obila e kinde ng'anyo no bende ibiro yike odiochieng' ma kawuono e gweng' ma Odhaye Madure kaunti achielo nogo ma Nyeri. Daktari amesema kwa hiyo risasi iliingia pande ya right kwa nyama, lakini haikuguza mfupa. Kaingia hivyo ikaguza bavu, ikatokelezea kwa kifua hapa mbele, lakini iliguza mapafu, ilisababisha hiyo damu kutokelezea na ikakuwa na damu nyingi kwa mwili. Sasa hiyo ilikuwa kiini cha kifo yake wakati alipigwa risasi. Magi timore kabende Albert Ojwang mane olalo ngimane kokalo lweto obila bende dhi kowe kare mar yweyo mogik odiochieng' ma kawuono e dalagi mayudore e gweng' ma Kakoth Rachunyo East sub county e kaunti ma Homa Bay. Ojwang ne omaki e dalagi bang' kane owachore ne oketho nying jalup ogai mar obila ma pacho ka Eliud Lagat kokalo andika bende ne oketo e mbui motelo ne tho mare manowuok e lweto obila e stesend obila ma Central Nairobi. Nek mare mabende ne wuok e lweto obila no ne onyuolo paro mopogore opogore ka owuok kuom oganda jo Kenya kolure gi paro ma jopiny ni godo ni chal ka gima apisa mag obila tiyo kodgi gi teko modhuro ahinya rakore kodgi. Odiochieng' manyoro kweth mag ojende nyo ting'o ringre mar Albert Ojwang achiel kachiel ma otero nyaka stesend obila ma Mawego kama bende ne okuongo tere tok kane omake ma ochuo tere kaunti ma Nairobi. Ojendego bende nyochweyo wang'o stesend obila no kolure kod ich wang' manyo gin go e kinde manyokel ringre mar Albert Ojwang e kaunti ma Homa Bay. Kama Gen Z tunasema ya kwamba mwili tumengoja kwa muda mrefu na leo imefika. Kwa hivyo tunataka hii mwili ifike pite karibu na shule Jukumu, tunataka kuona mwili ikipitapo kwa comrade peleka police station juu. Walimchukua akiwa na uhai wake, hivi sasa wamemrejesha bila uhai. Kwa hivyo sisi kama comrades wa Mawego tuna uchungu sana. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko chakwara mag Ojwang' en ni miyo moro kaachiel kod jaode omaki kendo dinegi stesend obila macham gi wadu mayudore e gwenge mag Rongo ma en koluwore kod ketho ma itudo gi godo mar bedo ne gijwang'o nyathigi matin ma jadwe achiel kende. Ma oyangi gi jaduong' gweng' ma iluongo ni George Olo ma bende ne owacho ni ne gireso nyathi matin ma ja higa achiel ma iwacho ni miyono ne oduogo ma okawo ma ochuo dhi ojwang'o manodam mano kende kawuok e ot ma iwacho ni chuore ne odake. Olo ne owacho nonro muhimu ma gisetimo yango ni ji ariyogo ne ogwenyore e paro weche mag dak kendo ne gipogore e weche dak dweche moko mathoth mokalo chien ma koluwore kod tungni mag udi. To kata kamano miyono ne okawo thuolo mar kawo nyathi matin no kendo dhi jwang'o machiegni gi dhot kama ne jaode ne odake kaeto bang'e ne ochwe olalo mero. Jatend loch nangano ne owacho ni ne gireso nyathino motelo ne manyo jonyuolne maduto ne giduogi yudo ma gimakogi kendo giterogi nyaka stesend obila macham gi wadu kama koro odinegi ka irito chwalgi nyimo dalo buche kama idhi tudgi kod ketho kata idhi donjnegi ketho mar jwang'o nyathi. Watemo matek mamalo na mamowi to nyathira mwa mako watero ka police wilu ni Chamugari police station wadwamo nyathira ke kumano weno watero nyaka nyathira ka police kanya kuni beje kanna nyathi mama ni bolo to chuore oko ojogo gara report ka police kuri nyaka chuore nyakono tewa we ka police kanyo gi nyakono te koro wakwayo jopiny mondo puonj nyithindo manyiri kata magidago mathindo mosenyuol kik bolo ga nyithindo mana kia ibolo nyathi matin bila idwe achiel tiweyo tilal kendo dhi dalau jonyuol bolo nyalo nyathi wuon bolo nyalo nyathi ok par kata kuma nyathi owe nyathine koro giro winjo karach no.
Weche moko en ni jopur niang' kokalo kuom jakom mar riwruok makelo kanyakla jopur niang' e thur ka mano Ezra Okoth dwaro mondo mi koro sirikal ogol ne jopur ogirimiti mar kodo kembe mag sirikal mabende ne ochwo e kogno e kind piny owacho gi joket mwandu ma miyo gi thuolo mar tayo kembego e yor kodo kata leasing terms. Okoth ne owacho ni nitiere weche moko mathoth ma nyaka gi sani pok okete ler e yo makare ne jokanyo machalo kaka jopur e wi okang' ma sirikal ne okawo mar keto kembego e lwet ji giwegi. Gino bende koro wacho ni ginyalo mana bedo kod ng'eyo kapo ni omigi ogirimiti mane ochwo e kogno e kind piny owacho kod joket mwandugo. Ana support Walter Mbunge to gima kwae kakwa bunge magwa gikelnwa agreement ket gine magin kucho gine magin authority malo kucho wan represent you on the ground agreement ni emwadwa neno koro wachako somewhere mok buogwa kama kech wakia monde ki agreement to mae gima nago e koko nyaka sani pod wach agreement no chanda mana dhinya kufis minister to mage gik manyalo mi wadhi e court mara moja nikech en no confirm ni 1 year jotich ok nyal riembi kambi biro ringa kaka en. Okoth ne owacho ni ok gibi yie mondo mi koro joket mwandugo kaw thuolo mar riembo jotich e yo ma okare ka olero ni nitiere maling'ling' ma osewuok ni chal ka gima jogo mabende koro kodo kembe mag rengo niang' mag sirikal kendo koro tayogi nigi chenro mar riembo ji e tich. Olero ni kata kama ogere kambino en achiel kuom puothe mabende ne ogol gi jodak makono mondo mi ne kony mano jende mawuok e alworano ma ok de giyie mondo mi koro jogo ma nyaka gi sani tayo kambino okaw thuolo mar riembo ji e tich e yo ma okare. Jotich ok nyal riemb kech kwerewa manogolo lo mineno koro gure factory no mano wuon kaka chairman an victim ne gikawo lopwa 150 hectare nochulo masiling 50,000 kende to nwachiwore jonyuolgo nochiwore mondo gol lowo mondo wang'i kaka nyithindwa inyalo ndik e tich kanyo inyalo kunywa pige mabeyo inyalo losnwa yore mabeyo ochumi mar Migori County be nyalo dhi maber to wabuok wawinjo ni koro nyithind jopurgi koro idwa thoriem gariembo yenjre. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko nyakore mag jwang'e ni seneta ma kaunti ma Siaya Dr. Oburu Oginga osiemo jotelo mag siasa wi wache chuogore e ajenda mag jenzi mana ni mondo mi koro giyud gik makonyogi giwegi e yore mag siasa. Kane oloso e skul primar ma Bondo Township Madre County ma Siaya, Dr. Oburu ne owacho ni kata bed ni jotelo moko mag siasa siro lwedo kweth mag jenzi to konego bed ni koro gikawo ajenda mag jenzi go kata ajenda mag jenzi go ni godo kendo mondo mi koro gilok gigo makonyo giwegi kaka ilero gi jafwambo mar kaunti ma Siaya George Amolo. Kano wuoyo Bondo Township Primary School, Dr. Bruno tielo ni josiasa onego wek donjore weche rowere matemo kedo ne lokruok pacho kae ka bende wacho ni rowere mong'ere ni Gen Z onego mi thuolo mar chiwo pachgi ma ok orakruok kodgi gi ang'enge. Me, I support Gen Z because I'm also Gen Z, but I would like to advise that the political class does not seize the agenda of the Gen Z for their own purpose. Let the Gen Z put their agenda up and then let us try our best to solve the issues which are being raised by our young people without killing them. Senator Oburu ma oseyo wach medruok timbe ndicho to kod nek ma osebed ka itimo ne rowere mag Gen Z goeko oluwo ni jok manie thuolo mag telo bende nyaka koro ikre mar chiwo thuolo ne paro mopogore opogore ma ok diko wi jogo manigi paro mopogore. We don't want our people to be killed, and me, I cannot support the loss of life. I also cannot support loss of property. But what we must support is democracy. We must realize that in a democratic system, there are elections which come every 5 years. If you are given mandate to serve, if you fail to serve well, the people will come up and defeat you in an election with proper arrangement for replacement. And that replacement must include proper agenda, how we are going to deal with the issues which you have failed to solve. Mogik to Dr. Oburu no kaw thuolono mar kwayo kwe makende pacho kae mangima kowacho ni mano e yo ma piny Kenya nyalo dongore godo. And this country belongs to all of us as Kenyans. We don't want to destroy our country. Let us not break our country. Let our country be peaceful, because it is through peace that we shall achieve development, and it is not beyond us to have war.
We have wars in the Congo. We have wars in South Sudan. We have wars in Somalia here. And if we are not careful, there is no reason why we cannot have that war here in Kenya if we don't treat our country with proper sobriety that we require. Gie kinde no, Dr. Buru kokalo riwruok marre mar Siaya Community Digital Hub nochiwo computers 40 duto koriw ne sikunde 4 kamoting'o Bondo Township Primary School, Jaramogi Oginga Odinga Secondary School, Akoko Secondary School to kod Gobei Secondary School mondo konye jiwo yore mag somo e lony manyasani. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Gilipot mar George Amolo jakora moko ki kaunti ma Siaya mochope giko mar miwech manyien kane gin mago ma otuch e kor gwenge. Otudre ka oromo sa 7 thulo buduka mar miwech manyien adimba ka kamano sa 4 sa 5 gi sa 6 wech manyien machuok nyinga Vincent Otieno. Magone matuch e kor gwenge gi Vincent Otieno. Sani koro kibudho gi wede anyuola kod osiepe to nyakubed gi math makele kanyakla. Alose wi soda mar Mzito. Maendi en soda mar half liter kata 500 ml masani biro ni enego mar siling 50 kende. Obed Coca-Cola, Fanta duto te, Sprite, Crest kata mana Stoni. Ririgi saka pod ofani nitie mondi mak Mzito enengo moyweyo. Shika Mzito kwa bei nafuu. Mondinge mathoth kete mane chendo mar donse kokale nyakalondo mari mihero mar Ramogi kar chuny jaluo. Coca-Cola, real magic. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yoroth manyien ma in kod adier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndiko te machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Jawinjo kochakore chieng' tarik 5 nyaka tarik 14 dwe mar 7 higani. Migawo mar thieth biro chako ayanga chenro mar chiwo chenjo ne nyithindo matindo kaka yo makende mar geng'o tuoche kamoting'o adhola mar ich, aruodhi gi tuoche mamoko ma inyalo geng'i kokalo kuom chenjo. Chenro riendi geto mar neno ni nyithindo ma higni e kind 4 nyaka 9 obiro yudo chenjo makamae nono ma onge chudo moramora. E kinde gogogo nyithindo ma higni e kind 9 nyaka 14 bende biro yudo chenjo makare e wi tuo mar typhoid, kama chenjo ni ibiro bed kichiwo e ute thieth mag piny owacho, sikunde, chirni kod kuonde mamoko ma jopiny romoe mantiere machiegni kodi. Warit nyithindwa kanyakla kendo wanene gi yudo chenjo makama. Ote ni okelni gi migawo ma ochung'ne weche mag thieth kaachiel gi riwruok mar UNICEF. Mondo kwa odari mower kod jakoyo kaka sijatun mari D*811 414#. Ni mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo ushujaa. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mondo kwa odari mower kod jakoyo kaka sijatun mari D*811 414#. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kamano nyakora Mgajwanga Musa Juma donjo kanyo podan gi ojende gi watwaka ka watemo lego wach moro kama osebedo ka chendo e Kenya ka ni to watim nang'o. Sani waneno ka ojende wacho ni oyo ni ok gin jotelo makiny, gin jotelo masani. Kendo onge wach moro manya timore ka ok okaw pachgi ka gin be ok gibede mesa mar twak. Ka giwacho ni weche gi gin mag ng'e kama weche diogie. Kendo samiyalo weche mag kijende gimbe nyaka gibede mesa no. Gine magiwacho weche gi nyakora Mgajwang. Dakika neno kanya paga beach talk saa 3 marukinyi masani. Maramogi? Maramogi Victor. Oya, ore machigni? Oya, we. Machigni telo?
Ero kamano ma ogal ma joma tindo Otianga Woodrongo. Otianga Woodrongo machiegni? Kendo moro ahinya gi joma tindo mane golo twak. Yes. Awinjo ka achiel kind jowach maber ni onge gima minyalo nyis joma tindo mitelo matin. An adwa nyiso ni mondo en ni ngima masani otek, ngima masani wan godo. Kendo kaka wantie watek ahinya. Ma emomiyo kata kineno kata mana kinyikore gi kinde moro. Yes. Kineno ka joma tindo thoth kata kinyo kane gi mas, to joka thoth to gionge tije. Kendo kinyo gitimo ni gin e skul. Gima daher mondo mi awachi. Ni ing'e kwa wacho ni koro gima timore. Wamiyo joma tindo nafas mondo joma tindo ogol pachgi. Yes. Wamiyo joma tindo nafas ma kapo ni wacho ni ting jotelo matin. To wabede mesa tinyiso ni telo matin ninde kaka joma tindo bende. Ubede mesa tupango godo kaka dwaro. Kipango kile joma tindo bende. Yes. Kuna yori sikule se somo. Nitiere yo maji wakali moro minyalo gogo wach maji wakali. Onyiso ni yore kaka nyithindo nyalo yudo kata ni gran. Ma ok ni biro wachi obedo balango. Ok ni biro wachi iwuoth. Gima meno wacho ni telo ni vijende telo mar nyithindo matin. Ing'eni kata mema kwa ng'eyo vioje. Kata ng'eyo matin. Kika uono ka nyithindo ng'ama duong' goti. Ong'ama pod en magi language achiel mane mo ma ok. Koro gima dang'awa kama min oganda matindo. Wang'ini to ere kaka wanyalo bedo humble. Kikwarache moko gima ber oloyo. Wabedo ni gikwe mondo wang'e to gima wadwaro wanyalo yudo. Nikech kare tipenjo sani. Sani neno kwa wan joma tindo wawacho ni wadwaro telo. To telo be kidonjo gimoro nyaka ufom political party. Ere political party mwanyalo fom mondo wadonjre telo. Wanyalo fome kaka owuok e euphoria miwacho ni nikech kwa gi euphoria ni en euphoria ma ng'ato nyalo wacho ni nitiere ng'ato nyalo luongo dhok man ku. Erokamano. Gima dala wachi and joma tindo wabedo mondo wang'e ni telo wanyalo yudo telo ni nade, wanyalo metene nade, to wanyalo winjore gi jotelo matiyo go nang'o. Mano gima dala wachi. Erokamano. Oyawore Ramogi. Hello, Vijay. Oyawore. Musa telogo. Ogigo Mus Pascal. Pascal Randa. Yes, Pascal kani Migori. An gipenjo machalo kama kuom mundiko yo. Yes. Kaka en ng'ano ero maber winjo ka wacho ka en kod lony weche mag yiero gieki. Yes. Nikech gibedo e committee, winjo ka wacho ka gibedo e committee ka liaison committee mag IBC go. Political Parties Liaison Committee. Yes, koro mapenje. Yes. Ng'eny ma jawinj ka jolony moko wacho ni koponi ok otimore kaber, ni yiero inyalo chor mbele. Onyiso en kaka gin jogo eko mabedo e buche ga kuti go eko. Bedo ni ng'ato bedo kumoro oketo delay moro, delay tactics moro nitiere ma oketo gini ndi mondo yomyom moro bedi mondo jar chone mbele. Mano ero mondiko yo bedo kane to piny mare kuom jatelo nero ni Midiwo. Brian Midiwo, yes. Jatelo Midiwo aneno ka en kod chir. Yes. To ila chir mineneno godo mawinjo ka wacho ni ka ogolo ng'ata ne midwaro. Penjo mapenje. Oseiko ng'ama dhi lande. Be osewuoyo gi ng'ama dhi lande? Oseikore gi ng'ama dhi lande nikech siasa kaendi wan gi jalendo gi jakweno. Erokamano. In ma IBC dhi landi to IBC ka to en ng'a e iye kanyo ma dhi landi. Erokamano anya. Mondiko yo Otianga wacho ni nitie gimiluongo ni euphoria. Olruok ni en sawa. Ni machal ka gima nyalo ketho kwando jende ni kik muomre wadonje euphoria no ni wabedo mana kwa bedo package tie joma osebilo gini to puonjre kuomgi to akaw telo e yor katiba. Okopogore gima ne wacho cha. Yes. Otianga wuoyo ne kare. Victor, katiba marwa ochiwo kaka ilkawo loch mar piny Kenya.
ma democratic ma kwe nitiere iye maonge hinyruok en ni ndikri kaka jago ombulu digo ombulu ne ng'ati midwaro mane ma katiba oyango to e wach mar euphoria mino wuoni yani wacho ni yani ochalo ka gima en rumbi buoyo moro yani buoyo moro ma oyienyo ko biro malo kata chai moro michwako oyienyo biro malo to kiolo pi matine iye to kinyako dok piny mane kaka sani ni mar ojende nitiere ojende gi kini gi nguvu mang'eny sana tini no nguvu margi no ber ka koro gimaki gi wisdom mar jok madongo to jok madongo gibedo ka ng'eny gi sani koro ok dwa mi ojende lwasi maber mar tayo gi mane gineno ka ojende gi kini gi mirima nikech ing'eni ki ng'ama jatelo kata ki ng'ama ng'ongo onego bed ni iwinjo pach ng'ama tin ekitae ting'eni ka koro gin giseketo nafas moro maduong' e kindgi gi joma tindo ma gin loka cha to ojende ni loka ni koro gin jok ma iwacho mana ni we are shouting at each other ojende wacho koni to gibe giwacho kocha gima ojende sani nyaka tim ni mondo ang yud loch maber ma gidwaro ni to nyaka gi identify kata nyaka gi yier ni to gidwa ringe wuoth siasa ni nang'o wuoth siasa ni ok inyalo wacho ni in leaderless to in rudderless to in a less political power ikaw through political organizations or through political umbrella maber mar loso siasa e Kenya karka political leadership is best organized through political parties koro nyaka bed ni une duond bura moro e gino ka Gachagua gino bedo ka ywak ni an jatend Gen Z nikech onge maber ni ko ywayo ojendi gi kata nus margi ire nikech ing'eni Gachagua kanu wuok e loch adieri mar wach ne opogore sane paro gi joma tindo gi tino ka sani endi ojendi gi kitemo dhire ka neno ka gima at least otemo gore negi gima otemo neno kendo temo chalo ka ng'ama gore ne kijende ka gima gore ne kijende gi interest mare to yes ing'eni siasa nyaka ibed gi wenge adek ok nya bedo gi wenge ariyo kende noseneno niya loch mar piny Kenya sani endo ojende gi kima dhi deciding ama dhi bedo jatend piny Kenya koro Gachagua bende to ka sani to siko wacho mana niya weru nego ojende en ma koro ochalo ng'ama wuoyo on behalf of ojende gi owacho dhok ma ojende dwa winjo koro kata ka chunye to pogore gi gima owacho ten ing'eni samoro wach nikech ong'e maber niya ebe manende manyalo miyo ochop lek mare kata lek mar group mare ma entie mar jo opposition chande mondo oyud loch mar Kenya koro ojende gi nyaka many mana yo ma gitweyo godo igini to mana yor ka ombulu to gi yor go ombulu mopogore gi mano to dhi mana dong koko odhi mana dong one term to kendo ng'at machielo mabiro biro chapo biro bedo ma koko obiro mana bedo one term maonge lokruok. Erokamano. Kapok adhi iri Brian, Pascal penjo moro ka. Didi bed ni mano omondiko yo. Didi bed ni nitie jomoko iye ka matemo thedho gini mar deko wach mar bedo gi IEBC mondo yiero kik timre 2027. Mana kaka Pascal neneno. Ki ng'ama ja Kenya ma Nyasaye omiyo wenge ne adieri, onego bed ni bineno gima timore. E siasa kar ka onge gima timore ga kimakosa. Gimoko kupore. Gimoko kupore po ni wachiwo okinyi ipange maler kabisa. Ni wachiwo okinyi to ni koro ni IEBC ok nyal losi. En gima ipango chakruok nyaka giko mare. Kata mana e loch mag piny Kenya gi. Iyudo ka joma konyi ga ka ketie loch. Gipango ni ka kiketi gi ka kiwuok. Entry gi exit giseloso ni ga. Oseloso ni chuth. Loch mar mondo wayud IEBC sani chandruok ma wan godo ni. Openjo to dibed ni nitiere lwedo moro matemo thiro gini mondo kik timre. Anyalo wacho confident ni lwedo no tuntie kendo lwedo mapek kabisa. Nikech ineno sani VOJ kitimo ni ichuogo duol mar IEBC kawuono. Nyiso ni wadhi timo by elections. To by elections kande ke the team tingeni mane ndio imoko siasa. To bende budget manyo som ne bende nigi pesa matimo by elections go. Koro mane makora nyisi gini koro dhibere gimi luoni koro ni supplementary budget. Mage kore ng'ikruok mathiso to mini jawacho ni gaka. Ni ka jotelo mar piny Kenya oseneno gania ni nitiere ng'ikruok kata chandruok moro e duol e loch mare. Ok onyal yie ni timo by election madhi miye wich kuot. Kech ng'ini kisetimo by election mo miye wich kuot then kisungu deno mano gi ni legitimacy mare. Koro dhi dok piny. Mbi mare kata ndhadho mare. King'iyo chien kacha chane wacho ni we always learn from the past. Nikech by elections gitiyo kaka rapim ni to mar yiero maduong'. Nguvu mari ichopo gi kaka jatelo. Kineno kata wach mar Jubilee samane nitiere by election moko mane timo matiso madunda dundo ka. Yudo ka ne gisiya gugwenyore paro
gi jalup ker mandalo cha mane sani koren jatelo mar piny Kenya. Sama ne Jubilee Uhuru Kenyatta ne gwenyore paro gi jalup mare. Iyudo ka kama Jubilee ne kete candidate jalup ne support ng'at machielo. Tiyudo ka ng'at mane jalup ne no support chande ne yombo ng'at mane Uhuru ne support. Gino noduoko mbi mar Jubilee piny mano dhi adia kama nendo ma oduogo donje e pach jopiny ni Jubilee ndadho mare no rumo to teko mare no serumo. Mano dhi kamano ma ji nochope yiero. Omiyo jatelo moro amora motelo ne piny ok nyal yie ni sama piny nigi tungni mang'eny kaka sani piny nigi tungni ni tin bendi chaki yie ni ji dhie by elections. Ang'eyo ni manendo odhi e tok pend chik nikech chik wacho niya kantiere vacancy kamoro to onego bed ni jogo kaka koro wan sani wa jo Kasipul onego bed ni nosemiwa thuolo mondo an adhi awuog jo Kasipul mondo koro abed mjumbe margi ma Kasipul. To kanyal bedo mjumbe mar Kasipul kapok duol mar IBC olosi. Koro kaka Pascal wacheno gini nigi lwedo moro mapek, to lwedo mapek ni ema kok watang' kaka jo Kenya mondo waket maino marwa kata pek mar wach wadhir mondo losnwa IBC to wadhi hinyore. Manyiso niya ok dhi tim voter registration e wang' sa. Nitiere gimiluongo ni technology, gik minyiewo ga ma kaka the BVR kits, gik kaka no bende inyiewo gi itimo negi procurement ok gin gik miloso Kenya ka. Gige ko gin gik migolo ga pinje ma oko. Weche mag procurement processes bende ng'eyo ga. Problem adhi yudo mbele kar ka ni di gol pesa, kose gol pesa tiwacho niya nyeuru gi garakaraka. Sami nyiew gi garakaraka ni icha kiseto ng'at machielo e tok tend kocha bedie do wacho ni ere kaka IBC onyiew gige yiero koko luang'owa koko ruo pend chik. Katu kendo do bede chak ng'ado ineno kata 2022 election do no ng'ado the procurement manotim gang'o manotim gi IBC moja kunyise ni gichak kendo manyien ka do ng'ado gino oko nyiso ni kendo koro thuolo mwadhi bedo godo chak bedo machuok mokadho. In the long run iyudo ka IBC ok dhi bedo gi yiero makare mar timo gimiluongo ni free, fair, verifiable and accountable and even credible elections. Koro gini en wach mapek mondo beni jo Kenya aketo nguvu margi kanyo mondo at least dir sirikal mondo do bedo tim tije mondo wabed gi duol mar IBC. Erokamano Brian, ne uchalo buoyo mayienyo ne jomong'e dag kong kata mana kichwako chai masano koro chako walo do pukore oko chachak ni euphoria no ema chal ka gima ojende sani koro nego tinende inyalo wachang'o? Okay, kapok awuoyo mano ntiere bwana mogo sim. Oh, okay. Iluongo ni Jackson kosi iluongo ni Pascal. Ni ng'ama dhi landi. Yes, owacho ni ng'ama dhi landa. Mokwongo kachako gi mano. Jopiny malando ji. Jopiny malandi. Nikech ing'eyo jopiny koseamua ni olandi. To kata IBC timang'o to ine mathuomo weri. Brian, idake Kenya. Kikal ng'ama udaka e polo. Gina wacho kamano koro tigiwi nikech kaka duokino ting'eyo jopiny malendo. Nyadi mang'eny ndi watigira ranyisi mar Amolo Wuod Oganda. Higa mar 2022. Piny gima nong'eyo kama oula ne orieyo. To gimogen nobare. Ok ni nobare. Nobar kamoro to jopiny ema nobare kamoro jopiny moro achiel ariyo koro an aseduoke ni jopiny to dhi landa jopiny malendo joje wakonye omera matindo an ng'eni higa mokadho yiero mokadho na presidential agent mar Raila Amolo Odinga kama ne wantiere koro kidwa land mjumbe wuoyno bende wech penjo mangima osekwano ombulu to iyudo ka ng'ama oyombo ni oko eno shangilia ogo sigalagala no se yombo to kare ng'at mare ma namba 2 pod ntiere counting hall kar kaka ma jo IBC nitiere koro onyiso jo IBC ni landa ten pinje moko mineno ntiere weche mag tulo moko mag bandit counties okaso jo IBC kaka ni mondo lendi koro jo IBC bende ng'eni koro luor to ilendo kose lendi tiyo ka koro bonde mago oko tap ting'eni koro joka sami ko bonde oko gini ng'eni makani jok mobiro kwalo dhok no land ng'at mane namba 2 to namba 1 noko landi kaka ng'at mano yombo koro kiwinjo ka Pascal openjo to ng'ama dhi landi openjo penjo mangima tija kweno gi jalendo kamano jogo pogore man ng'eny ng'ama nigi ting en jalendo ok jakweno to kata mana Cherera dino lando duoko marge ing'eyo ni VOJ yan gima nyalo nyisi ka onge luoro gima nyalo wacho ni ka onge luoro abe ok teda chiegi achal matumbo ka chiege yo mayot koro jopiny
jopiny bro amua gisani ok wanyalo wacho mang'eny nikech yiero to podi bat wachomo to gima nyalo duokego abe an kaka Matumbo ok teda chiege yo mayot. Kamano. Yes. To wacho no poyo chir ma in go ni gini ok mana ni ok en dien ng'ato. Kamano ahinya. Koro wach mi wacho mar buoyo ni mar vijana. VOJ vijana ema nigi tich matek e Kenya ni moloyo. Nikech vijana ema ok mi microphone mar wuoyo. To ka wacho no ok migi microphone mar wuoyo amaanisha ni vijana ok mi thuolo mar wacho pachgi. Masani pach vijana ma winjre miwacho en mana one term. Makoro kata sani wache IBC mikele vipindi ni kaduoki chien. Na neno kam Waziri Moses Kuria no tweet, no kata no ndike page mare. Advisor. Yes, advisor. Advisor market no ndike page mare ni yiero ok bibet. Manyiso ni ati wachne no podatemo chunguza nyaka sani nikech kano wacho ni yiero ok bibet. To weche mag IBC gibe nitiere court dhano luore kama. Tama ni to maanisha ng'o. To ka yiero ok bibet mano ging'eyo gima dhi timre koro gidwa temo delay process ni mondo ka time mar IBC cha rumo koro biro wach ni choro yiero mbele. To ginen gima dhi inyo vijana kaka an kama. Nikech vijana wan be waseol. To wadwaro mondo miwa thuolo kata ka en kiny mondo wani ka wanyalo keto jotelo machuny wadwaro jotelo manyalo ng'eyo ni vijana ben dhano. Yes. Nero kamano. Wacho weche tek ka jo kama. Maramogi. Oyawre VOJ. Iluongi ni ng'aje telo? Anti maber loso gi Benson Wili Japicha. Benson machiegni. VOJ gima timore. Ni sirikal odagi ni ok winji pach jopiny. Pach rowere gitamre ni ok gikaw. To VOJ adwa ni mi kiunane welo man Kanya Suarez. Yes. Ni revolution chakore kaka ineno piny chakore ni. To sirikal nyaka winji pach jopiny. To ing'eni ok inyal tiyo jopiny ka ok idwa winjo dwach jopiny gi pach jopiny. Nyithindo gi nigi gik ma very simple. Ma sirikal onego bed ni understand. Nyithindo gi nowacho ni were uru gi weche mag jodongo. Kurwake sirikal to wan gi PhDs. To sami any single opportunity mobiro to jodongo mikaw tipange sirikal. To mose retire governors moko man gi pension mose tiyo 10 years. Tiweyo gi oko. At the same time udwa ni nyithindo gi ochako support. Koro kere mondo dog back to the drawing board. Mondo ng'ini to nyithindo gi mondo aduog kwe piny mar Kenya piny mwahero ni. Watim nang'o, wawinj pach nyithindo gi nang'o, kani osewuo cabinet, nitie structures manonego be notuwo. Noduoko cabinet piny mondo mi piny ofuongre nikech wej bil ni malo. To eko chako medo cabinet slots modhi malo, okaw jodongo ket ka mago to moko kuom gik machando nyithindo gi. Koro wane wakwayo kaka japiny madwaro ni piny mahero ni mondo dhi mbele. Kama ratiro mar japiny yudore, kama jaket mwandu nyalo investie mondo uchumi mondo chier. Sirikal owuog oko mondo winj pach nyithindo gi ni gik machando gi o implement pole. Sio lazima ni ochiew kawuono to tim gimoro amora mondo piny oriere. Piny loso mos. Koro mano te kwayo na te kaka anene an aywago Kenya. To aneno ka jatend piny weni bed. Podo weni bed. Gini biro dhi magi kama koro tamo wang'. Erokamano Benson. Erokamano. Ni owene ber. Biro tamo wang' mbele ka. Oyawre Frank. Kani Mombasa. Wuod ka sikul ma wuod gweng' ma. Koro kach mantie. Yes. Nyithindo gi Victor weche ma sani koro waneno ka dhi mbele. Ma nyuomo gi nitiere ng'ama ni ng'egi. To nitiere ng'ama dwa keto ne ng'ato kaluwore gasira ma en go kaluwore gi kaka notime sirikal. Nikech kata sani gik matimore gi ka waneno ka ne pok ogol jatelo ma ne jalup jatelo piny weche ma koro timore gi waneno kaka no support joma ne nokwede joma ne ng'anyo okang' mamalo. Sani koro thuolo mudachno onge koro lokore kendo obukore ni nitiere gik ma sirikal timo maricho ne nyithindo. Koro kwayo mantiere nyithindo gi onego duok pachgi piny
telo mar piny Kenya ka ok nyal ringi kaka waneno generation masani ni ok nyal yier kijana ni manyalo bedo jatend piny dwa telo ne Kenya. Mano be gima ng'ato gibed ka ging'eyo. Koro giduok pachgi piny. Ka giseduoko pachgi piny, jatelo mantiere be koro ka nitie jatelo to koro be nyaka kik nitie moko ma gidwaro demand moko nitiere ma gidwaro ma ok nyalre ma kata mang'eny mago to ok nyalre. Kaka mane? Erokamano Victor. Okay. Frank kani Mombasa, erokamano nya. Maramogi? Maramogi. Oyawre. Nyama jata itika kusure kanyamua. Machigni? Ada penjo jotendwa gi tijindwa bane ye kanyo kasiel gi pinte. Nikita penjo to bende ka omejo kije ome jensigi telo. Bende digiri telo. Nikech yoro to bidwa yudo wanya gina ne yudo lakini bende digiri. Okay. To mara re. Ere gima pach bedoro maduong' nikech gidwaro nie parliament kaya tilo oluongo gie parliament kata ging'ad buche ko pajo bunge ng'ado kata ko senate ng'ado mondo giwinj paro ma bunge ng'ado kata gibie kata kama ja president nitie mondo giwinj pach president kama gima kumupigi kamano giyie mondo giwe ng'anyo mondo gikata nikech gidhi kacha to kanyo gidhi ka gihinyore nikech onge kama ng'ato nyalo yude onge kama ng'ato nyalo bende yudo dwaro ber to kose go wang' tiaga to kidwaro mondo obed nikech owagi wang' nikech wang' to rewni to ok oyudo gima dwaro cha. Erokamano bende giyie mondo omigi thuolo to ka gidhie kama ing'ade chike to gibede komigi kamano bende giyie gibedi. Erokamano ahinya Josia Witi. Erokamano nya. An Amondi Otieno kawuok kamiluongo ni owuok Lang'ata constituency wacho kanyo ni Mosna constituency metnano tema wan kode gi geno med wuotho ka olalore gi jopiny. Erokamano nya wacho ni wuok kamiluongo ni Otiende Lang'ata ka. Erokamano nya. Maka joma twak mit gima dwaro koni en ni wawe bedo ignorant ne reality. Things are different on the ground. Paro mar ni ok nyal gol loch mantiere sani is not real. This is a big force. Kendo you will hear it very soon ka. Erokamano ahinya. Machielo ka bende wacho ni maka juma oyawre. Mosna Omondi Koyo wayie kode kako chwiny kabisa. Indeed, it is time for the youth to rise. This is the time. Sisi sio viongozi wa siku zijazo. Hello Victor, erokamano ahinya. Iko na kanyo ni youths mondo okao direction from jomadongo. Wayie ni serikal to osebedo gi chwanyruok kodgi, lakini magi gin gik ma nochakore chon moko nyal kao to keto pekte ewi just one regime kende. Ginochakore kod the founding fathers. Koro vijana please okunyal solve your problems through creating other problems. Ango mamono utiyo kod institutions to solve your problems kendo nyiso ji ni unyalo engage in weche mag criminal activities. Beduru kod well structured leadership manyalo spearhead your grievances through the right channels. Nyiego kod fitina to temo mana thirowa kaka oganda. Penjo na enma bende Gachagua ema nyalo tatua problem facing youth adieri koso magi gin mana gamble games. Nyinga en Engineer Lazaro Kanyambok nene kama ne otimore kaendi. Erokamano ahinya. Penjo na jomadongo ni to mara ng'o miyo gisebedo ka giwacho ni joma tindo gin telo makiny. Wan ok odwa kiny, wadwaro kawuono. Erokamano ahinya. Moro kaendi bende wacho ni maka joma oyawre. Gen Zs are like monkeys. If you give it two options to choose between banana and money, it will choose banana, not knowing ni money can buy many bananas. Now Gen Zs bende Carlos or their own opportunities through their phones. They use their phones to abuse leaders on social media. Yawut luo nego otang kabisa nikech lweny madhi mbele ni oken marwa. Unrich katito kawuok Kitengela. Ni lweny ni oken marwa. Rich wacho kamano ka Kitengela. Erokamano ahinya. Good morning maka juma. I'm Samuel Ochanda Oyocho from Seme Kombewa. Awinjo program mang'eny. Erokamano ahinya. Pass my greetings and regards to our visitors. May the Lord bless them for the sound advice to our young people. Erokamano ahinya. Main station madhulujo kama. Koro dhongere mudo baro go wi wanda sikagi.
de wabro winjo nade ni to ojende dwaro ang'o. Victor, an kod paro mopogore gi Brian. Ojende kwedo wechegi extrajudicial executions kata killings, corruptions, sunga kuom jotelo. Fred Owiti wacho kama ne ote marika indiero kama na inyam. Maka jimo oyawore. Dwaro manitiere ka any youth nyaka bed kod structured ways to engage with the government of the day. Obed at county level and at the national level. Through that, ginyalo bedo part and parcel of konyruok manitiere, not yuak aoyaye. Japuonj Bernard Otur kane Malanga School, erokamano ahinya. Iniwacho ni awinji eyo makare ka winjo weche mag jo Kenya, weche thoth ndi sate matin. Jonyuol masani ok wuo kendo ko orito nyithindo maber. Nyathi bende ok nyal yuoyo ka in wuono kidimbori. Rwakruok, engagement, gi timbe wa kaka janyuol ema miyo nyithindo matinde sani koro polok. Recho, sorry, wacho ni nyingi, wacho ni awacho ma kawuok gonja nyingi to kende kona ka erokamano ahinya. Bende ng'at machielo kaedi bende timona wach maket kod mare. Wacho ni we have a big societal problem in terms of engaging jo matindo through structured ways. Wandalo machon ne waluoro jonyuol gi joma dongo kadisi. To maka gimokelo gini enia dong ine ka jigore nyaka bunge mar Kenya ka joma dongo jotelo. What do you expect kuom nyithindwa? Gi follow the same steps mag joma dongo. Ma oti mar Joseph Ombewa kawuok Kasipul Mumbo kona kanyo ni Omondi Koyo Wieler, Brian bende Wieler. Magi joma tindo ma deserve a spot in the legico. Okay. Erokamano. I don't know, react to it, Brian. Then adhi kod iri Omondi Koyo, then watieki. Koro VOJ. Yes. Mokwongo adwoko erokamano maduong'. Awinjo jok magoyo sim, jok mandiko ote. To gima nyalo wacho Victor. Maesa. Onge samoro makiny mane gima bro nuoyo. To kuma chope. Kwa neno ka chiemo ikete mesa. To ok dwa miwa chiemo. Ok wabirito ni mondo miwa bro chuno. Wadhi waome jikon. To kok wanyalo me jikon ni jikon odinwa. Samokele mesa cha. Bro chuno ni wan bende waidh mesa. Wakawe mana kanyo. Tawacho kama enikechi. En gima lit Victor. Ng'ato mosetiyo governing ni 10. Imiyo telo. Ng'at manigi kumonego chaki kata kumochieme. Imiyo telo. Iduoke. To sechego nitiere kijana moro oko kocha kata ji oko kucha ma janyuolne nothagre gi puonjo, uso dhiang', uso puodho, osomo, to ok nyal mi thuolo. En gima lit sana Victor. To mago gik ma vijende miyo vijende chunygi bedo malit ahinya. Mok ni atioro vijende. Onge ng'at maoro vijana no dhi wang' ndara. Gima timre ntiere jok moko be manigi ich lit gi government. Masamo neno ka vijende igi owang'. To gibende koro gidwa ni gibed e tok vijende. Ni koro gidwa temo olo mafuta e mach malielni. To an kaka an okapar ka ntie vijende tiyogo. Jotelo moko ma kuom ranyisi former deputy president. Koro sani gitim ne magi giluorogo pinyno. Gibe giwuoya e tok gima timre. Tok ni vijende winjogi. Mar ariyo Victor. Vijende ok dwar ni ati wech mar nek. Mar extrajudicial killing. Ojende ok dwar gini. Nikech gini timre mana kuom ojende. Ojende mimako inego. Onge jodongo miwinjo no dhi omako negi. Mago gik ma vijende ok dwar. Koro sirikal ka nyalo winjo duond vijende. Vijende nyalo miyo gi thuolo kendo nya support ba gitim maber ba gitiek tich. Erokamano. Yes Victor. Benson Owino wacho ni revolution chakore mana kamato. Chal kama president oketo wiye kuoyo. To Frank Machoine eno wacho ni rigiji chal kama ni ng'e gini to Jose Awete ni bende komiu telo to be unyalo rite. Victor komi vijende telo, vijende nyalo rito telo. Kuom ranyisi, universities gi dongi neno gitelo ni giga mana gi vijende. Student leadership nitiere. Donge. Magi jo matendo. Yes. To dongi neno ko university run ga maber.
makata iyudo ni vice chancellor administratively wan gi dean of students nitiere kanyo. Administratively to en mana vice chancellor gi the senate kod yes to koro gima temo wacho ni Victor koro sama nitie school leadership kata university leadership giyudo ni joge maduo te report kucha kata kuom vice chancellor gine magi report gik ma nyithindo dwaro kata gik ma students dwaro e gini neno ka institutions magwa gi ranga maber makata ka ng'anyo moro nitie kuom ranyisi university mar Nairobi to ng'anyo nitie lakini gik moko ran ineno koro mano romo nyiso ni ati vijende nyalo telo maber. Ochako penjo machielo kani udwa notime nade luongu e bunge kanyo wach weche u koso luongu state house wach weche u koso e forum mane? Ka duoko kanyo wano kwadwa no luongu e bunge wadwa no miwa telo wadhi e bunge walos chike okwadwa no luongu wan gire mag chike Kenya ka ineno Victor chike nitie but chike oklo chike nitie to chike oklo jomage omoklo jotelo moyier koso kata jopingi wegi be oklo chike ma wan goge ineno japiny ma kawaida maluwo chike to jotelo oklu chike didi mineno kata ka jatelo moro bedo summon nodhi kata e court to kodhi kata jatelo mar police iseneno ko bedo summon didi to kodhi erokamano Ismail penje Dick Benson Owili wacho ni chal kaka jatend piny Kenya oketo wiye kuoyo to obro wene berber to biro muonye ka chieng' moro. Frank Machoni to en wacho ni chal kaka mantie josiasa moko machalo Rigiji nyotemo lego wach mar Rigiji e gini ni chal kaka ni ng'e gini. Then Josia Witi wacho ni telo mako mikijene gibe ginyalo rite to en platform mane mabende ber ka gidwa engage gi joma nie telo masani e bunge koso udhi state house wach weche u utieki. Kachako gi mogik yes ok en tich mayot Victor mondo sani wuog ojende nikech idwa wuoyo gi ng'a ing'eni kade bed ni gin jok mantiere gi leadership miwacho ni kiwuok Homa Bay to maendi leadership marwa mondo koro walos raput moro matin gi sirikal mondo wago mbaka mondo walalre ne bedo mayot sani kata ang'e gwelgi kang'e gwelo VOJ ka tiwacho ni wan VOJ ok en jatendwa kigwelo Mondiko tiwacho ni Mondiko yo mano biro mana manyo pesa kono wan wakiaye koro gini bedo matek kata ne jatend piny igin an chien kata chande na kwayo ni mokwongo nyaka ne president nyaka ne kaw the first step mondo wa apologize kwa ng'uono ne jo Kenya kendo kwa ng'uono ne nyithindo manonegi nyithindo manohinyore ndara bang' kwayo ng'uono o compensate ang'eyo ni onge pesa manyalo romore gi ngima ng'amo lal lakini mana mar yweyo pi wang' ng'ato mar nyiso ni ne okwar gomb mondo kaw ngima nyathi moro amora e ndara e yo mano timore lakini maricho nosetimore kaka piny Kenya wanyalo timo nang'o mondo wayud kaka we can move forward kane aywago ywak no chien ni winjo ka Migosi Raila Amolo Odinga bende winjo ywakna makane gidhi Madaraka Day Madaraka function in Homa Bay Migosi Raila Amolo Odinga bende noparo ne Migosi Ruto ni mondo wamany kaka jogi nyalo bedo compensated tiyudo ka ntiere weche moko ma samoro ka iwacho ne ga jok manie telo to inya penjo ni to kare itgi odino ga koso gine magineno ga ni they're always right nikech ipenjo ni to ndi gik moko mar so open yana gik moko ma kati ni nyalo neno gi wang'i ni nitiere pogruok maduong' sana e kind loch mar piny Kenya to gi jotelo nitiere group mar gigin to jopiny magitelo negi bende ywak loka cha koro e diere kar ka iyudo ka ji okwinjre gima nyalo loso gini Victor lweny pok noloso ga gimoro amora nyaka nene piny pok noger ga gi lweny piny pok noger gi remo piny pok noger ga gi pi wang' piny igero ga gi lalruok piny igero ga gi mbaka piny igero ga gi ka ji nyalo wuoyo ji nyalo go mbaka kanyakla openjo ni to dibe ni nitiere jok moko mantiere tok gini adieri mar wach wa jo Kenya ing'eni kane protest ochakore
wan kaka jo Azimio wan mano chako weche mag protest gi high cost of living noluongwa nyinge mang'eny wan anarchist urwako nyaka sufria wiu warwako sufria wiu wakane wawacho ni hawa bech moko sani tek urwako sufria mara vite wiu kalu wakso timo katedo lewi kane watimo weche gite negiluongwa nyinge kato koro wach mar Gen Z noduogo chopo mondo giwach ni kar gin bende koro gineno ni kar gima jo Azimio ne timo cha kar gichanya ne nitiere gang'o ne nigi tiende to sani ende adieri mar wach en niya the Gen Z movement manochakore cha sani to koro dwa pogore matin vioje nitiere jok moko mane toke ato kada wach ni ng'ani e toke nikech akiagi but nitie gimoko makadin king'iyo kamatin anania gini nitiere ng'at mamiye nguvu kata nitie ng'at matime nade machwalo mach iye ka en omor gi gima timore to ing'eyo gima ker bende nyaka koro nyaka ng'e sani sama in e telo kaka ker mar piny Kenya ji te ok dhi heri en tiji mondo make sure niya itimo tich maber ma jo Kenya dhi neno ni tiyo to sani eringi ni koro en odich oduokore gi jo opposition ni jo opposition em kiani ng'ane gini ma fan Gen Z kiani ng'ane mano kono beni koro en tije niya ka nyithindo gi kiywak ni endara oko ang'o manyalo timo kaka ker mar piny Kenya mondo awuok kodgi mondo awinj ywakgi maendi koko timore to omedo mana miyo jok machielo kandi joma undu gi kunguvu mondo med chwalo mach mineno gi medo chwalo ka gitiyo gi ang'owa gitiyo gi yende matindo gi kinyalo pana penjo mokwongo cha bende ginyalo rito telo komege koro gima miyo ji penjo to ginyalo rito telo en kit tim ma waneno kit irisani ingini sani kibiro lima VOJ to iyudo kan gi dhok adek to gidhero gite to anyisi ni ok iriemb na dhiang' dong ibiro penja ni dhera madwa riembo ni ka meki gimo kirito mara tidhi rito nade wan wawegi nyaka wakwong wariti ka kojende sama ineno ka wadhi kate ng'anyo ka ibedo provoked ok onego bed niya ni ka ng'ato chwanyi tibi baya dhong' ni ka polisi obayo tia gas tibi bayo kidi nyiso niya watemo nyiso jopiny ni kata wan bende kata komiwa telo mar piny to wan wadhi mana bedo gi telo mar lweny telo ma kopenjwa penjo to koro wadhi bedo mopogore kata mana gi telo masani ni kopenji penjo tidhi mako ng'ato tidhi deyo idhi mako ng'ato tidhi go e police station imako ng'ato to ken idhi timri kode nade onego bed ni wanyiso ranyisi mopogore kaka ojende matindo ni wan jomohero kwe makata kobedo ni serikal obalo kodwa gi paro ma wan godo to wan jok makan sik iluongo ni alternative ways of dialogue ma wanyalo go mbaka wawach niya wan gi chandruok makama lakini nikech in gi paro mopogore kaka ker mar piny Kenya pod wanyalo mana gwenyore paro to wabedo joka ng'at achiel VOJ wan mana gi Kenya achiel ma wan godo niendi ok wanyal timo makosa ni wadwa pogore kata wadwa bedo gi gimiluongo ni internal wrangles yani lweny ma kindwa wawegi nikech ng'eni kiny obiro wuok e wach mar Gen Z kata koro weche moko biro chako wuok ni ani magine gin cousins ineno dhok moko aina moko ni tiyo godo ni kiani cousins jomoko tire ni kiani wan uncles mano ken dhok maber jomoko biro chako wacho ni wan jo broad based ok wadwa boko Kenya e cousins gi jo broad based Kenya en one indivisible nation to onego bed ni weche gi kisame wacho gi to ji wacho gi kowuok e chunygi mondo wayud solutions but Victor ka gimoro awinjo kowacho kae owadwa makoyo gima timre mawinjo kowacho ni nitie jok matiyo gi vijana kanya pogra kode paro nikech an kaka secretary general mar YFK onge ng'ata mosekata approach kata sewinjo kawacho nodwaro vijana mondo odhi e ng'anyo gima timre ka e Victor okoneno ka moko tingo lodhe to king'iyo gi to ing'eni nitie ng'ato king'iyo kineno ng'ato gi wang' kama yore mondo ling matin koro ka jogi tingo lodhe ka giwacho ni gin gi ok gikwedo ng'anyo to yot mondo ng'ato draw to a conclusion ni chal ka giwacho gi or gi jok moko to ka gin lodhe kanye mabire Victor lodhe gi nyente kanye mabire Victor kanye mabire gima timre Gen Z ng'anyo mapiwa koro jo siasa moko ka achiel ariyo adek ema koro kelo guns mag-gi mondo otim gik-gi sama jo Gen Z timo ng'anyoni tuk pesa gi siasa odonjo e ng'anyo mar Gen Z tuk siasa gi pesa odonjo e ng'anyo mar Gen Z Gen Z ng'anyo margi en gima ler gimoriere lakini nitie jok moko ariyo adek mariwo makelo gik-gi guns mag-gi e gini neno ji wuotho gi DJ ameleta mchanganyiko yes mchanganyiko koro wan wanyisogi ananya nyisogi hapana leta mchanganyiko erokamano wach mari mogik Brian
mano wood game ma bende olap dhoge ndong ne komar Lang'ata. Wach mari mogik aneno ka wadongi daka mano kende daka chiel kende ma in go. Erokamano Victor, adwoko erokamano kuom host kaka kawuono, adwoko erokamano ni jopiny ma winjowa, adwoko erokamano ni jo game, nikech game ma wuoke, adwoko erokamano ni jo Siaya County mane county na, adwoko erokamano ni jo Lang'ata. To te adwoko erokamano ni jo Kenya gi nyikwa Ramogi Ajwang'. To wach madawachi, ojende wang'o yep. Ojende kik ti kodwa e yore mag siasa. Nikech sami tiyo kodwa, onge chieng' mwabro benefit, onge chieng' mwabro yudo gimoro maber. Wabro beda ni tiyo kodwa. Koro wang'o yep, waning'e ni ati sawo chopo, telo en sani, onge ni rito kiny. To chiemo bende nyaka koro wadonje jikon, wated kamoro achiel, ok wabirito ni biro toknwa. Erokamano ahinya. Ok dwano toknegi erokamano ahinya. Koyo Omondi Koyo. Ne oganda luo duto, anda kwayo ni wamedo bedo gi kwe, to wapuonjuru nyithindewa nikech wadak kodgi e mier gi nyithindwa wane mwanyuologi. En gima rach kipuonjo nyathi, to nyathi wuok kadhi e ndara, kadhi dwaro ratiro mare ma katiba mochiwo, tigo ni simu ni nyathini onege ndara. Ok en gima ber ni wamedo wito nyithindwa e yo moko winjore. King'iyo higa mar 2013, obchakre chakre mar 2007 ne wawito nyithindwa, 2013 wawito nyithindo, 2017 wawito nyithindo, 2022 wawito nyithindo, 2023, 2024 kendo 2025. Nyaka karang'o. Koro da gombo ni akwa oganda luo ni kadi bed ni in gi nyathi mora mora miluongo ni Gen Z kata mana watni mora mora. En ratiro marwa kaka oganda ni mondo wachiure oko mondo wadwar loch makare. To sama watimo mind we must also be careful. Kik wachimre agoko gi police. Kineno ka demonstration kata maandamano ochomo kama police koro dwachako tiyo gi teko mokadho pend chik gimiluongo ni extrajudicial force. To chiu thuolo iwuogi. Ngima mari is more important. Gimine nitemo gori neno. Kenya mitemo gori neno. Dhima na bedo mamit kakinyi ngima kata kakinya nyuoni ngima mondo gibe gine berne. Mogik ne West Jokamagak, East Kamagak, Central Kasipul, West Kasipul, ko South Kasipul. Ogandawa, wameru bedo gi kwe, ang'eyo ni waonge gi mjumbe. To wabedo ka walamo ni ka Nyasaye nyalo yie to mondo losnwa duol mar IBC, mondo abro biro wago uru mbaka, wang'iuru kaka wanyalo gero Kasipul manyien. Erokamano ahinya. Elo wenda makawuono mano Brian Midiwo kanyakla kod Omondi Koyo agone gero kamano maduong' ahinya. In bende kaka jawinjo mar Ramogi FM ma bende winjowa kokalo kuom yor online kata Facebook gi YouTube live, wagone gero kamano maduong' ahinya. Wadhi duka matin nyakwa Ramogi Ajwang' pod mi milome kod makore kod wach mar chanjo. Nyase ng'isi wach mar measles kod rubella kacha parne chanjo mar typhoid cha bende dhi nyime. Iluongo ni typhoid conjugate vaccine, single dose mimiyo nyithindo matindo nyakwa Ramogi Ajwang'. Kendo ber kodi ahinya itime Kenya kama ngima. Nawacho ni kacha ni en tuo makoch ahinya, ikele kod lel mar aluora marwa, kamoro pi mimodho en pi ma okorit maber, ma bende okichwako kata okithiedho maber, luoko lweti gi sabun gi pi mamol pile ka pile. Weche mag nyiewo chiemo tichama chama oyaye mokito ler mari nyakwa Ramogi Ajwang'. To gima duong' en upogore kod rito gi ritruok no. Dawaer mar ng'isi ni chanjo ichiwo mar typhoid conjugate vaccine TCV ni chanjo ni ober kod ngimani kendo ber kod ngimani mar rito ngimani mar mi ageng'a ne kituo mar typhoid makamoro nyalo maki kitimana ka. Kidani Mabati loso mabati mag tado madak aming'a kendo manengogi ogonyore mitiyogo e gedo moramora. Ne mathoth kaka inyalo timo oda mari, gochie namba mar 0709 11 8300. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati.
Hotpoint Big Pixel ni kae kendo. Oduong' to otimore nyaka tarik 11 dwe mar 8 higani. Yud mwandu ma nengi oluwar gi atamalo 50 ne mwandu manyalo us e piny mangima kaka LG, Samsung, Kenwood, DeLonghi, Brown, Oraimo, Simfa, Von e kind mwandu mamoko. Yud mwandu mabeyo mag Hotpoint mana e bedo 12 kata tim shopping mari kokalo yor mbui. Ti kod Spot It seche ma inyiepo mondo mi mwanduwa sani tibiro chulo bang'e. Kik thuolo maber ni bai oko. Tim shopping mari duka mar Hotpoint kawuono. Aneno ka keyo mara ka orumo nyakwara Mogajwang', aneno kanyo ka keyo mara orumo ka, amedo mana ng'isi ni ng'wech mar Nairobi Marathon timore odirani, koro to ka isendikori koro iklepi mag ng'wech. Obro bedo e kaunti ma Nairobi ka, wan kanyo kod kidienje mag ng'we mopogore opogore nyakwara Mogajwang', kama bende wan kanyo kod ng'wech mag kilometers 42, wan kanyo kod ng'wech mar kilometers 12, kaachiel kod bende kilometers 10 gi 21 gi kilometers 4. Mar kilometers 4 ni inyalo ringo mana mar rieyo dendi gi rieyo leche. En onge mich moro mibiro miyi, to kata kamano jong'wech mag 42, 21 kod 10 nitiere mich moro mibiro migi, mano joloch. Kuom mano uguru oko nyakwara Mogajwang', obedo tarik 6 chieng' Jumapil tarik 6 dwe mar 7 higani, mar mondo mi wane kaka wanyalo loso city ma Nairobi ka iluongo Nairobi City Marathon. Ka ok kamano nawacho kacha ni adwa chiwo mich ne jaloch mara ka kokalo kuom promotion ma osebedo ka dhi nyime mar Royco Mchuzi Mix ka nyakwara Mogajwang'. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe, ladha ya kweli jikoni kwako hadi kwenye meza, ladha ya kupendeza hadi kwenye meza. Suzan Mwajuma ID namba mari aloso bambo akao bambo na gitaketo gireure matin mondo gol leny. Kasetimo mano takao sugria takete mach, akao mo mathis moromo taketo tang'ade kitungu taweyo nithi chielore ma kitungu chieg maber olokore golden brown. Akao nyanya manase ng'ado matindo tindo tabolo e iye, tabolo e chumbi matin mondo nyanya orudre maber ahinya. Taole pi, to bang'e kanyo tarudo takao Royco Mchuzi Mix mara taole e iye. To bang'e weche bedo maber. Bang' boka kanase rewogi kacha masechoge maber ahinya malenyo osewuok te, takaogi tanyumo e kado maseloso maber ni. Maka jo mai chuny chiemo mar Friday ma kawuono, makata kiyudo joka 12 years ka to ber gondi oyo joka ma 12 years to gin mage kendo. Kang'e abro penjo Ken Apudo. Ka kamano nyakwara mogi iluongo ni Susan Mwajuma, ine jaloch mara ma kawuono saa 4:01 Vincent Otieno kod weche manyien adimba. Oriti ma kawuono. Weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Oyawre nyakwara Mogajwang', kendo machiegni mar yudo moko kuom weche mabende waluwo weche ma kawuono nyakwara Mogi. Wach ma omiyo pek ma bro luwo weche ma kawuono en weche motenore kod ik mar Albert Ojwang' ma bro timore e gwenge mag Kakoth mayudore Rachonyo East Sub County e kaunti ma Homa Bay. Ka opogore gi mano nyakwara Mogi, moko kuom weche bende waluwo weche ma kawuono en kaachiel kod mano mar bedo ni nitiere e fuonde mag dend dhano moko bende oyudi e gwenge opogore opogore e kaunti ma Siaya, ka jafwambo marwa e kaunti no luwono wachno e yo makare. Ka opogore gi mano nyakwara Mogi, en ni piny owacho mar kaunti ma Homa Bay kokale e bad migawo mar weche mochung' ne kit chwech mag oganda bende koro ywak kotenore kod tulo mag kit chwech ma nyaka gi sani thoro monjo joma mine e kaunti no. Jafwambo marwa Jo Juma luwo wachno e yo makare. E kaunti ma Siaya, en ni koro jokanyo biro bedo kod romo motelo ne chenro ma ochan mar chako chiwo ayanga yedhego motenore kod tuoche mag typhoid kaachiel kod aruodhi e kind tuoche mamoko. Watudre ka ng'oromo saa 7 thuolo biro miyi weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi Radio Ramogi Radio Ramogi Radio Ramogi Cartoon Radio Ramogi Radio Cartoon Ramogi. Maramogi Radio
Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi kar chuny Radio Ramogi. Radio kar chuny Ramogi. Mano kwaya mar AIC e dala mar Nyakach kacha, an apake, an adende, ema bende wigo kinyi makawuono, pado ma bendo tingo an mari ruodha, winji kiluonga, chakutumaini sina chieng tung Nyasaye, kod wende mamoko. Nejo AIC, ma bende bero diro odichieng Jumapil, maendi en AIC Nyakach DCC God Mesa kanyo. Kiti mana kama, enda Ramogi FM nyajimo nyongo bang kinde mano kende uriti, ubedo kodo dira maber, nyakwana mga juang. Anapake Yesu manotho kuom pake uru un mong'eyo ni rembe emoluoko richo kata yorni obed madi gik mayande nahero Dibe marpingi akwano kabinono an apake Yesu manotho kuoma pake uru un mong'eyo ni rembe emoluoko richo Nyasaye emopuodha ojiwo chunya koro ok naweyo pako nyinge duong'o bende pile an apake Yesu manotho kuoma emoluoko richo duono bendi nying Yesu amo nikech herane moweyona richo duto moluoko chunya maler an apake Yesu manotho kuoma